Tumesalimu amri. O wasekelo teko maduong'. Wacha anga ikafunguke, We mondo hewa mondo yawre. Nguvu za giza zikaondoke, Jochiende te mondo ling' thi. Mapepo yakaondoke, Jochiende te mondo dok kuma gia. Magonjwa yakayeyushwe. Tuoche te mondo ringi. Nyaka dhier mondo ringi. Dhier te mondo ringi. Katika jina la Yesu. Kuom nying Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, twasema ni asante. Nyasaye maduong' wacho ni erokamano. Piga Yesu makofi. Pamne Yesu lweti. Sitachukua muda. Pok akawo thuolo. Naitwa Jojo Duor, mtumishi Jojo Duor. Iluonga jatich Nyasaye Jojo Duor. Mimi ni mwinjilisti An jayalo tena ni mwimbaji, kendo an jawer bende. Lakini haswa To kuom sani namshukuru Mungu agone Nyasaye erokamano kunileta Manyata. Mokela Manyata. Mimi ni mtoto wenu, An nyathiu. Mimi ni ndugu yenu, An owadu. Wengi wenu mnanijua. Jowadwa mang'eny ong'eya. Mimi nilipotea kwenye ulevi, An nalal e kong'o. Shetani alinikamata kwenye ulevi, Jachien nomaka e paw kong'o. Shetani alinikamata kwenye ulevi kule Nairobi, Kendo nomaka piny Nairobi. Lakini namshukuru Mungu Agone Ruoth erokamano. Aliyeniokoa na kunitengeza Manowara molosa. Na kunifanya kuleta injili Manyata. Mokela mondo agol injili Manyata. Hapa Manyata nimeona mengi. Ka aseneno mang'eny. Nimeona mwanadamu akichomwa kwa macho Aseneno yangu, ka dhano iwang'o gi wang'a lakini Mungu akaniondoa kwa yale. Nyasaye nogola e mano. Hapa Manyata nimeona mengi. Manyata ka aneno gik modhuro. Nimeona watoto wa watu wakiuawa Aneno ka nyithi ji kwa inego. sababu ya simu ya pesa 8, Nikech pesa simu matin. Lakini Mungu amenitoa pale. To an Nyasaye nogola. Ndugu zanguni, acha niwaambie. Jowadwa we mondo anyisu. Wengi mnanijua, nilikuwa natoka pale inaitwa Kona Mbaya Police Line. An nawuok Kona Mbaya Police Line kacha. Ikiwa mama, nisikize vizuri wewe mama. Ka in mama winja maber in miyo. Wewe mama uliyebeba mimba miezi 9. In maniting'o ich dweche 9. Nisikize vizuri sana. Adwa ni winja maber. Na usikize injili ambayo imeandaliwa siku ya leo. Winj injili molos kod otieno. Ikiwa Manyata hii, Kama Nyataka, mtoto wako ametoka akiwa salama, nyathini kowuok kaka ber, mshukuru Mungu mkuu, Mungu wa mbingu na Gone dunia. Ruoth erokamano. Hii Manyata imemeza vijana unaowaona hapa. Manyata ni osemuonyo kijende mineno kagi. Sio eti sisi ni wazuri sana. Ok ni wajoma beyo ahinya. Ni kwa neema na rehema zake Mwenyezi To mana Mungu. kuom ng'uono gi ber mar Jehova. Mungu ni mkuu na mshukuru. Nyasaye duong' arwake. Na washukuru watumishi wa Mungu. Arwako jotich Nyasaye Kabla kendo erokamano. nimkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Kapok arwako jotich Kwa Nyasaye. sababu ya muda lazima tupate neno. Nikech nyaka thuolo wawinj wach. Namshukuru mtumishi Bishop George Ambio. Thank Agone you, sir. Nyasaye erokamano kuom Apostle George Ambio. Bishop George Anyul, thank you. Bishop George Anyul, Nyasaye ogwedhi. Wainjilisti wote, Jotich Nyasaye kama joyalo, watumishi wa Mungu wote, jotich Ruoth te, waimbaji wote jopak kod dend ambao wamesimama na watoto wa Mungu osechung gi tich ili Nyasaye waweze kuokolewa mondo war ji na kukombolewa mondo ji ogony na kuondolewa kwenye minyororo ya uovu golwe kok jachien na kuondolewa kwenye minyororo ya kishetani. mondo golwe kok jachien. Wacha nikuambie, We mondo anyisi, kongamano hili ambalo limeundwa chokruok molosni ni Mungu peke yake anaweza kaunda. Nyasaye manyalo lose. Hakuna Freemasons wala Illuminati Onge Illuminati kata ambao wanaweza wakaunda kongamano kama hili. manyalo loso chokruok machal gi ma. Kongamano hili limeundwa Chokruogni olosi ili jina la Mwenyezi Mungu, kuom nying Yesu Kristo, muumba wa mbingu na dunia, ochweyo piny kod polo, iweze ikatukuzwa milele. mondo miye duong' pile pile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu opake. Kabla nimkaribishe mtumishi, Kapok arwako jatich Nyasaye, mimi nilikuwa mlevi. an an jakong'o. Man of God, Jatich Nyasaye, nilikuwa mlevi chakari. an an jakong'o. Mondiek, Mondiek ambayo ni fisi, ambao ni fisi. Ambao ni fisi. Siku moja my brother wakili met me in a bar, Chieng' moro wadwa wakili noyuda bar, ambaye Mungu amemtumia kwa sababu ya kongamano hili. ma Nyasaye otigo kuom chokruogni. Alinipata kwenye bar. Noyuda e bar. Yaani nilikuwa nimelewa. An amer. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Nakiara. Sikujua mbele wala nyuma. Nakia chini kata mbele. Alinipata kwa sababu mimi ni mwembamba. Nikech an ng'ama dende tin tin. Akanibeba. Kaeto oting'a. Oh, ndugu yangu. Oh, wadwa. Oh, ndugu yangu. Oh, wadwa. Hii pombe inakumaliza. Owadwa kong'o nitie. Akampigia mama, Kasogone minwa simu. Hebu muombee ndugu yangu. Oh, lamne owadwa. Mama yangu badala ya kuniombea, Mamwa nodhi mbele ka lemona. Anawaombea watoto wa wale ambao wamepotea. To lemo ne jotin ji molal. Yaani katika kumwombea watoto wa wenzio, Kar mondo inyis nyithi jomoko. Mtoto wako anapata kukombolewa na kuokolewa. Nyathini bende iwaro kendo Katika ing'olo. kuombea mtoto wa mwenzio, Kuom lamo ne nyathi nyathi nyawadu. Mtoto wako anaondolewa kwenye minyororo ya ulevi. Nyathini bende igole koko jachien. Acha nikuambie, We mondo anyisi. Mama yangu alikuwa ameweka rununu simu, Mamwa noketo simu. Akingojea habari mbaya usiku, Korito habari marach. Ya kwamba habari mbaya inaweza kuja kijana yangu. Ah, habari marach nyalo biro na Kwa wuoda. maana I was a DDO. Nikech an DEO. DDO. Mimi nilikuwa DDO. Yani daily drinking officer. Oh, no ding ding officer. Hey. Let me tell you, We mondo anyisi. Man of God, Jatich Nyasaye. I pray that you prepare and come. Ah, adwa ni mondo ibi machiegni. For the sake of the people of God. Mo kuom jotich Nyasaye. In the name of Jesus. Nying Yesu Kristo. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona kama wewe. Inulia Yesu mikono juu. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona kama wewe. Sijaona Bwana una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona kama wewe. Inulia Mungu juu mikono. Una nguvu namna hii. Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Wasom kodi Muma mar Ayub 14 matindo 7. Tusome na wewe kitabu cha Ayubu 4 aya ndogo 7. 14 matindo 7. 14 aya ndogo 7. Geno nitie kata obedo osetong' yath. Kuna tumaini hata ingawa miti imekatwa. Ma tiendene osetow ei lowo. Ma ambaye mizizi imeoza kwenye mchanga. Ma ok nyal yude kendo. Ambaye haiwezi ikapatikana tena. To kopo nowinjo much pi. Na ingawa imesikia harufu yake maji. Ochako yudo teko mochako a malo. Itapata nguvu na inuke tena. Mochako lok molok ne yath maduong'. Na igeuke iwe mti mkubwa. Isaya 41:15. Isaya 41 aya ndogo 15. Neuru analos ni gimoro ma dhoge bith, ma dhoge rach, ma en idiem gi wasiki. Tazama nitawatengenezea kitu kingine ambaye kina midomo kali ambayo utapiga nayo maadui wako. Mariko 10. Mariko 10. Matindo 46. Aya ndogo 46. Kane gichopo Jeriko kendo kano nwang'o wuok gi jopuonjrene. Walipofika Yeriko akiongea na wanafunzi wake. Kaachiel gi joma ng'eny ne luwo bang'e. Pamoja na watu wengi walikuwa wanamfuata nyumaye. Bartimeo ma wuod Timeo. Bartimeo mwana wake Timeo. Ne en jakwecho to ne en muofu. Alikuwa muombaji lakini alikuwa kipofu. Kendo kane owinjo ni en Yesu ma ja-Nazareth. Aliposikia ni Yesu Mnazareti. Nochako kok kowacho niya. Alianza kupasa sauti akisema, Yesu wuod Daudi kecha. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ji mang'eny ne kware mondo oling' thi. Watu wengi walikuwa wanamsihi aweze kunyamaza kimya. To en omedo mana kok ni wuod Daudi kecha. Ni alizidi kuendelea kupasa sauti mwana wa Daudi Yesu unirehemu. nochung' mowachone. Yesu akasimama na akamwambia, Bi en ng'ano madwara? Njoeni, ni nani anayehitaji? Eka ne giwachone niya. Ndipo akawaambia, Api ber ori chungi oluongi. Muko na heri, ebu simama, tembea, anakuhitaji. Eka nowito lawe mar kwecho mochikore kochomo ir Yesu. Ndipo akatupa nguo yake ya kuomba na akaruka kwake Yesu. Ting'e badi kama walam. Inua mikono na tuombe. Nyasaye mae chieng' mar ariyo. Mungu, hii ni siku ya pili. Chieng' mar ariyo nichwe gik madongo kar chakruok. Siku ya pili uliumba vitu makubwa siku ya mwanzo. Ne waneno wuotho mari nyoro. Tuliona utembezi wako wa jana. Kendo wachako kwayi mondo ichak inuo lweti. Tena tunakusihi uweze kurudia mikono. Tim maber ne ng'ama nie pawni. Tenda mema kwa hiyo aliye ako ugani. Kendo imuk dhood jela mondo jowuok oko. Bomoe yale milango ya gereza watu waotoke. Tim maber ne ji duto te. Tenda mema kwa watu wote. E nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pam lweti radha radha kiwach ne Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Nyasaye mondo ogwedhna Brigadier Ambiyo Apilo Matindo ma jakapiyo. Mungu aweze kubariki mtumishi wa Mungu Brigadier Ambiyo. Ambiyo momiyo gino obedo ka. Ambiyo ndiye amefanya hii kitu ikawa hapa. Nyasaye ogwedhe host nyakwar nyakwar Mercedes nyakwar Buru nyakwar Bidis Mercedes Bill Selsa makwar V8 nyatindo. Mungu aweze kubariki mtumishi wa Mungu yale mjukuu wa Mercedes. Nyakwar Mercedes nyakwar nyakwar Bill Selsa nyakwar V8 nyakwar Buru emomiyo chorwa obedo kae. Mjukuu wa Mercedes, mjukuu wa Brr, ndio maana mkutano amekuwa hapa. Pamne nyakwar gari. Hebu pigia makofi mwana wa gari. Nyasaye ogwedhe tim te nyaka wakili kama entie. Mungu abariki kile timu yote pamoja na wakili popote Kaachiel gi alipo. pop marwa. Pamoja na pop wetu hapa. Nyasaye ogwedh tim mar pako Nyasaye. Mungu aweze kubariki yale kikundi ya kusifu Mungu. Kotele gi nyajeru gi nyar chief. Wakiongozwa na Jeru na binti wa chief. Gi ji duto te mopako Nyasaye. Na wale wote ambao wamesifu Mungu. Pamne jopak gi dendgo. Hebu wapigie makofi wanasifa. Aja Kamagambo. Mimi ni mzaliwa wa Kamagambo. Wiya ok nyal wil gamonde kama entie. Siwezi kusahau na Monde popote alipo. Aneno kochung' e iye ka. Nilimuona mahali pengine akisimama hapa. Mano God warwaki. Mtumishi wa Mungu tumekukaribisha. A e piny Kamagambo. Natoka kule Kamagambo. E dhoot matin miluongo ni Kanying'ombe. Lango ndogo itwayo Kanying'ombe. Kanying'ombe en dhoot matin ei Kamagambo. Kanying'ombe ni lango lingine ndogo pale Kamagambo. Nikech Kamagambo nigi dhoudi abich. Kwa sababu Kamagambo iko na lango ndogo ndogo 5. To dhoot matin miluongo ni Kanying'ombe mathinie moloyo. Na lango ndogo zaidi ni yule Kanying'ombe. Ae kanye manonyuolae. Ndipo hapo ndiyo nilizaliwa. Kanye manayude warruok makelo kae. Hapo ndio nilipata uokovu ambaye nimeleta hapa. Nowara ka jajuok mang'ich ka um guok ma koth ogoyo. Nilizaliwa nikiwa mchawi baridi ni kama yale pua la umbwa ambaye amenyeshewa. Kendo an naringo matek otieno namuomo koth namuomo kuthe kata mana buche ne ok nyal nyumore. Nilikuwa nakimbia usiku na penya hata miba hata yale mashimo shimo singeweza kuingia. An nokowara karwako law in ber ne yude kin gi law. Mimi sikuokolewa nikivaa nguo, wewe hafadhali uko na nguo. Nikech naringo iri tich gotieno jajuok onge kata inaweya. Kwa sababu nilikuwa naelekea mwendo kali, yale mchawi hana hata chupi. Sama naido na kijana matin mapok okendo. Nilipokuwa nikifanya urogi, nilikuwa kijana chipukizi, sikuwa nimeoa. Gima ne kelo na warruok chenye ilikuwa inaniletea uokovu. Nairo chokruoge maniyalo kaka magi. Nilikuwa nafanya uchawi kwa mkutano ambaye inahubiriwa kama haya. Kendo narach gi chokruok. Nilikuwa hodari sana na mkutano. Chieng' moro nalawo joroho ma joroho ogolo bul piny ma wuo chokruok ma sambaretika. Siku ingine niliwakimbiza watu wa roho wakawacha yale ngoma yao mpaka mkutano ikasambaratika. Jo SDA to nalawo go dhoga. Watu wa SDA yale ilikuwa ni ya juu juu. Ng'ama notama ire ni Yesu manoyalo e pawni. Chenye ilinishinda kuroga ni Yesu ambaye anataka kuhubiri uwanja huu. Ting' badi kiwacho ni amen. Inua mikono ukisema amina. Nairo juok namba achiel. Nilikuwa naufanya uchawi namba 1. Nitie namba 2 nyaka namba 3. Kuna namba ya 2 hadi yale ya 3. Kendo jajuok ok cham wali. Tena mchawi hawezi akala wali. Kineno ng'ama ok cham wali, ng'ama panjo ne wali. Ukiona mwenye anaenda kombo ambaye atakula wali, to ode apoth ok rum e sufuria. Na nyumba yake mranda iwezi ikaisha kwenye sufuria. Jajuok ohero apoth ma omadhogo nyaka chai. Mchawi amependa yale mrenda ambaye anakunywa na hadi chai. Apoth ma kisemadho koro ok winj tikni. Yale mrenda ukikunywa vizuri hawasikii yale harufu yako. Emomiyo jajuok gotieno dung' mchele mochiek. Ndiposa mchawi usiku ananuka mchele ambaye imeiva. Tusije duyo na yale Yesu e pawni. Watu wasije mmekubali nihubiri Yesu uga huu. We akwonga pedh message. Wacha niupange yale ujumbe. We akwonga pedh kapeta mbio. Wacha niweke yale kapeti. Joya neno in ing'eya paber. Jo naona umesimama wima. Un gi chora paber. Mko na jora sawa sawa. Wabiro goye ma kata obed jachien mano omako ich. Wabiro to iye ok en onyuol. Tutaipiga hata kama ni shetani ambaye ako na mimba hatazaa. Amen. Amen. Wach amen gi thuon. Sema amina kwa lazima. Sama nayudo no to naleme 70 ok ni SDA rach, naleme SDA. Wakati nilikuwa nafanya uchawi, nilikuwa nashiriki na watu wa SDA. To chieng' tich abich nadimbo juok akeng'e ke juok ikeng'o akeng'e mondo warwak sabato wakeng'e jajuok juok ikeng'o ga. Na siku ya Ijumaa nilikuwa naweza kuzuia kuzuia yale, yale uchawi inazuiliwa. Kendo jajuok ok ide gweng'i. Tena mchawi afanye uchawi kijijini mwao, Jajuok ipogo. yeye anapewa mradi wake. Kendo jajuok ok idi lona bolo kapok osomne muma. Mchawi hawezi kuroga bila kusomewa Bibilia. Jojuok isomo negi Joshua auchiel. Wanasomewa ya saa 6 Joshua. Yoshua 6. Kendo jojuogi nigi chaplain. Tena yale worogi wako na mkuongozi wao. Wawa koro ae go wawa ae. Okay. Pamne jaloko nikech in ok inyal. Pigia makofi kwa sababu we huwezi. Lona pani kawuono nyaka gonye ng'ato. Hii uwanja lazima mtu atawekwa huru leo hii. Jajuok Mchawi ok en ng'ama yot kaka iwachono. sio mtu mwe rahisi penye unafikiria. Kendo kineno anyuolau moro ng'ama jajuok nyaka bed ng'ama rapiu. Ukiona mchawi ni yule mtu mwembamba. Jajuok nitie jajuok nyaka bed gi to jajuok ng'ama rapiu jajuok jajuok rapiu. Yale mchawi ni mwembamba, yale yale ubamba yale ya kamili. To en gi bondo moro matata to bondo no rateng'. Na ako na kipara ingine yani, lakini ni nyeusi. Wach ni haleluya. Sema haleluya. We akuga mi message nikech adwa wuoyo. Wacha nikupee ujumbe kwa sababu nataka kunena. Konja bathi ni geno nitie kendo. Mwambie jirani kuna tumaini tena. Wachne. Mwambie. Konja randi ni geno nitie kendo. Mwambie jirani kuna tumaini tena. Joni mane wach madayalo. Hiyo ndio ujumbe ambaye nataka kuhubiri. Geno nitie kendo. Kuna ujumbe nyingine tena. Tieni geno. Tumaini nitie kendo. Kunayo tena. Abiro dondora kode. Nitazunguzana na yeye. Kendo abiro bidhe ka misumba mabidho alayo. Nitaidondoa moja moja. Kata obed misumba maninde kapera, matoko kuone kapera, to teda pok maole kapera, to ninde kapera, to umore kapera, tichiene koninde kapera, to soleme kende kapera, to wuothe kapera, to ni haleluya! Haleluya! Chieng' mane wara, Siku ambayo nilikuwa naokolewa. Chieng' mane wara, Siku ambayo nilikuwa naokolewa. Nadhiro gweng'no jalina Joy biane amonde bi machiegni. Njoo tu karibu, njoo tu karibu. Ndalo go yudo ka jali jali mane mana lau cha ne in gang'o mana lau na lau e domo ringo cha. Ile siku niliwafuata mlikuwa wapi? Ni ane captain mar school. Alikuwa captain wa shule. To chielo nadhiro peil. Na hiyo siku nilienda kuroga peil. Jali na hilo mapapo kethore peil. Nilimroga uwanja Karibika peil. Jadwa yalo Yesu tiape pinisije. Nakuhubiri Yesu jioni mji wa Sije. Pesa nyalo rumo. Pesa inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Gari nyalo rumo. Gari inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Ndege nyalo rumo. Ndege inaweza isha. Yesu pok orumo. Yesu hajawahi isha. Haleluya. Haleluya. Fua bandera, fua bandera. Ongeza bandera. Chieng'no nadhi, we pok adhi e Muma cha. Sikuwa nimeenda kweli agano. Muma nowacho niya. Andiko hiyo inasema Ni ohinga mar Jeriko nochieg matek. Mnara wa Jeriko uliozingirwa vibaya. To nya chief Nyasaye wuo gi Joshua. Na binti wa chief Mungu ananena na Yoshua mondo odhi oluor Jeriko kama. La kwamba aende azingire Jeriko hivi. Oludho oluor gotieno. Sasa aende azingire usiku. Koro nikonowa. Tulikuwa tunaelezwa. Ni kak jadolo mar Nyasaye Joshua luoro Jeriko gotieno. Kama mkohani wa Mungu Yoshua anazingira Jeriko usiku. Wambo onego waluor thurwa kwarito jogweng'wa. Sisi tunafaa tuzingire kwetu tukilinda wa kwetu. Muma no ka jajuok osewinjo. Andiko hiyo mchawi akiisikia. Oringo malewe gola gola mach. Anakimbia ulimi na toa moto. Baridi haleluya. Inua mikono haleluya. Chieng' mane warano. Siku nilikuwa naokolewa. Kamoro ni Angaga. Mahali inaitwa Angada. To jo power nokelo chokruok. Wana power walileta injili. Power. Power. Ndalogo power en power. Enzi hiyo power ilikuwa power, Ok masani ni. sio ya leo hii. Ndalogo power ne liel ka sitima. Enzi hiyo power ilikuwa kama umeme. Koro nang'e ni kaka lawo joroho. Nilijua jinsi nakimbiza wana roho, De kaka nyalawo jo power. na ndio naweza kimbiza wana power. Kara dio wrong number. Kumbe nimefinya nambari mbaya. Yesu amina kir. Yesu jabali jatairi Wuon kandho rachar. mwenye kanzo cheupe, Amina nomaka duk. amina alinishika pale. Adwa yalo ng'ama norwako na law. Nataka kuhubiri aliyenivika nguo. Mbali haleluya. Mkono, haleluya. We are dodging statement. Wacha niingie katika statement. Chuo kede. Weka kijiti, Gonja bathi ni chuo kede. ambia wakando wako, weka kijiti. Ng'ato nondikie mumba Ayubu miluongo ni Musa wuod Yokabeth mokel Lawi ma nyathi gi Lawi. Kuna mtu alinakili kwa kitabu ya Ayubu anaitwa Musa mwana wa Yokabeth mjukuu wa Lawi mwana wa Lawi, Nikech en nogoye gi buche ma lwete notimo duto ma ok nyal mako kalam. na kwamba alipigwa na jibu mkono ikafanya uzao aweze shika kalamu. To Musa neno Ayub e fweny Na Musa anaona Ayubu katika ufunuo, to chako ndiko ngima Ayubu kowacho niya akaanza kunakili maisha ya Ayubu akieleza ya kwamba ng'ato ne chalo yien modak e piny Uz. na moto alikaa kama mti na hizi mji wa Uz. To Muma wacho niya Andiko inasema yienno ne nigi nyithindo 10. hiyo mti ilikuwa na watoto 10. Nyare maduong' iluongo ni Kesia. Binti wake mkuu alikuwa anaitwa Kesia, Nyare mar ariyo iluongo ni Jemima. binti wake wa pili anaitwa Jemima, Nyare mar adek Karen-Apuk. binti wake wa tatu anaitwa Kenapupu. Ne en gi rombe 3,000. Alikuwa na kondoo 3,000 To en gi kamel 2,000. na alikuwa na ngamia 2,000. To en gi dhok 1,500. Alikuwa na ng'ombe 1,500. Dala nopong' gi jotich. Boma imejaa na wajakazi, Kendo nochiele gi sing'enge. na tena ilizingirwa na maseng'enge. Chieng' moro Siku moja wasik yienno nonene maadui wa hiyo mti walimuona ni yien odak maber. ya kwamba hiyo mti naishi vyema, To odhi mondo oked gi yien. akaenda apigane na mti Mondo ochwad yien piny. ili angushe huyo mti. Yienno Hiyo mti ne nigi osiepe 3 alikuwa na marafiki 3 mane gichamogo mor lwang'ni. ambaye alikuwa nakula mafuta ya inzi. Osiepne mokwongo iluongo ni Elfas. Rafiki yake ya kwanza alikuwa anaitwa Elfas, Ariyo iluongo ni Kefas. wa pili alikuwa anaitwa Kefas. Mago osiepe yien. Hao ni marafiki wa hiyo mti. Chieng' moro wasik yien Siku moja adui wa huyo mti iye nowang' nikech yien nodak maber. alikasirika, manake mtu aliishi vizuri. Jachien ok dwa ng'ama odak mwema. Shetani hataki yule anaishi vyema. Notemo donjo e dala yien Alienda kuingia, aliharibu kukua kwa boma ya mti, to nitiere stima magoye. na kunaye stima na mpiga, Nikech ng'ama nigi Yesu nigi sitima. manake aliye na Yesu ana umeme, Ng'ama nigi Nyasaye nitie gima luore. anaye Mungu kuna kitu memzingira. Sama noso wiye dala yien, Wakati aliingiza kichwa kwa boma la moto, oso wiye waya. akaingiza kichwa kwenye waya, Nochuno bel ilibidi huyo mtu mondo odhi okwa permission from above aenda aombe ruhusa kutoka juu mondo odonjne yien. ili amshitaki huyo mote. Owachone, Akamweleza, be ineno yienda mageno? je, umeona tumaini mtu wangu naye tumaini Yienda motang' ne richo. mtai mtu wangu ambaye amejihadhari kwa dhambi, Yienda matimo misango. mtu wangu anayefanya dhabihu, Yienda malama pile. mtu wangu anayeniabudu kila siku. Nyasaye notimo neno 5 mag yien. Mungu alitoa ushuhuda 5 ya mote, To bel owacho na hiyo shetani akasema, ni ng'ama ineno ipakono. na mtu huyo unaona unamsifu, Ipak nikech iluore. unamsifu manake umemzingira. Just give me the permission Na hebu nipe ruhusa mondo adhi ati gi yien-no. ili niende nimharibu huyo mtu. Sama nomiyo bel permission, Wakati shetani alipewa ruhusa, nowuok e polo ka buombe chalo buomb oliktiga. alitoka kwenye bingu akiwa na mabawa kama ya mpapa, Ka en gi law marateng' mogo rach. akiwa na nguo nyeusi imepigwa rangi, Oting'o le mang'ongo motimo remo. amebeba shoka kubwa iliyofanya damu, Ka en gi tung' ma tung dhiang'. akiwa na pembe kama pembe ya ng'ombe, To iwe ywa sulwe mar yien kabiro. mkia nafuta nyota ya mti kikija. Sama nolwar e dala yien, Wakati alianguka kwa boma ya mti, nong'ado tiende yien, alikata miguu ya mti, ong'ado rombe, akakata makondoo, ong'ado nyithindo, akakata watoto, ong'ado diek, akakata mbuzi, ong'ado gimoro amora. akakata kila kitu, Ma yien odong' gi taproot. na mti ikabaki tu na mizizi iliyomsimamisha. Taproot tiende ni jaode. Mzizi imemsimamisha ni kwamba mke wake, To jaode no na huyo mke wake be Satan ong'ado. Na shetani akamkata. Yien nochako lwar. Moto ulianza kuanguka. Ai, gik mane nie lwete. Hai, vitu zote zilikuwa mkononi mwake. Winy mag abang chieth. Ile mama ndege yamekuwa kula mafi, Winy mag olik to njuro mag vilfegl. Ile mandege ambayo wanakuja wakinyemelea, Winy mag abang tok mag abil gile mag ilkul ma madhugi boyo boyo ma nyodho ei ombich. Winyo mag udu mag udu mag okok mag ndamdu mag nyaboblo. Winy mong'eyo dak e yiende. Ile muti ya utu ya okoki ya babndoza anajua kuingiza ndani ya moti. Winy go nowuok ka Hayo ndege zilitoka pale. Sama ng'ato lwar, Wakati mtu anaanguka, joma nodak e badi nyaka ringi. Waliokushika mkono lazima watoroke. Sama dala moro lwar, Wakati mama fulani inaanguka, anyuola nyaka a gi ng'wech. Ukoo lazima watoroke na Wach mbio. ni Sema haleluya. haleluya! Winy noringo Mandege walitoroka, ma Owich Konguli okono oko okono udo. Akaambia Udo. Wachi Owich Konguli okono udo. Owich Kogulo akaambia Udo, Okoni udo. akaambia Udo, Ang'o midong'ne? Nini umebakia hapo? Bing'ani gini lwar. Najua kitu nangoka. Kwan nyithindi wadhi. Hesabu watoto wako twende. Nyaka le mane nie tiende. Na hata wanyama walikuwa miguuni pake. Kamoting'o mwanda jaber. Mabali imebeba swara mrembo. Kamoting'o nyaka puoyo gi lanyatindo. Mahali imebeba sungura ile mili ndogo. Oting'o nyaka nam chieth mag gine mag mag nduklu mag nduglu nduglu mag agankugulu madak e tie yien. Iliyobeba kulamba mafia ndugulu ndugulu ya kule unaishi chini ya moto. Ne gia gi ng'wech. Walitoroka na mbio. Andika wacho ni yien nolwar e lo. Andiko nasema mti ulianguka safusini. Ma wasigu sereke. Na maadui wakasherekea. Ni dong' wawuoro. Si wameshangaa. Dong' wawuoro. Si wameshangaa. Ka nyithinde manopuonjo. Kama watoto wake aliwasomesha. Orwake lo te. Wameongeza chini ya maramu. Dong' wawuoro. Si wameshangaa. Ka dhok 1500. Kama ng'ombe 1500. Warwake liel. Tumeongeza kaburini. Wasigu nogo thum. Maadui walicheza muziki. Ne gimielo inda. Walicheza inda. Ne gimielo lunyi Papa J. Walicheza udui Papa J. Magiwacho ni wang'ni wanane. Wakasema raundi tutaona. Ka higa oluoro. Mwaka ukizunguka. Yien nochako bedo motow. Mti ulianza kuoza. Ma ji ong'ado ng'utgi. Na watu wakawakata shingo lao. Ka donge ne nitiere yien. Si hapa kulikuwa na mti. Onge orumo. Hakuna, imeisha. Wasigu otieke. Maadui wake wamemmaliza. Jomo mawacho niya. Jo, andiko inasema within 1 year. Baada ya mwaka moja. Yien nowinjo much pi. Na hiyo mti ilisikia harufu ya maji. Omera kama Yesu yanyo no. Oh, mahali watu wametose. Ka ng'ato winjo much pi. Mtu akisikia harufu ya maji. Dala ma Yesu weyo no. Kama me watu wameacha. Omera kowinjo much pi. Akisikia. Haleluya. Tibana riwa wacho nyalo. Kwa mikono miwili sema haleluya. Ne. Ona. Lona. Lona. Nyajeru. Binti wa Jeru. Nyaka joma ne dhi chiro Pan Pieri. Mpaka wale walienda soko Pan Pieri. Okoni ma osikni ber gi chwako nyoyo kinyan gi funde we abarna. Wakasema ya kisiki ni mzuri kupiga kideri, kesho nina mafundi nipasue. Joma ka michieno kendo kineno ng'ama thoro go maka, maka, ja, ja, ng'ama go maka bura ok rum e ode, nikech ogo yiende ma piny migo bura e tiendgi. Jama ka bura ok rum e ode. Na makao kumaishi kwa nyumba yake. Nikech ochwako nyaka yien miyale bura. Sababu anachemsha mtu ambaye anawapiga hukumu. Joma ka nobare. Wamaka walimpasua. Koni gimoro rumoni. Wanasema kitu imeisha hii. We adhi achwak nago maka. Wacha niende nipige nayo makaa. Ma yien nolal e lo. Na moto ikamaliza katika sakafuni. One day, one time. Siku moja, saa moja. Chieng' moro pi ne wuotho. Siku moja maji ilikuwa inatembea. Iluongo Yesu musu pi. Wanaita Yesu harufu ya maji. Yien nowinjo gimoro. Moto ulisikia kitu. Yien nowinjo no. Nini nasikia? Kata nasetho. Hata nilikuwa nimekufa. Awinjo muya moro. Nasikia pumzi fulani. Kata ginoseweya. Hata ndege Awinjo muya moro. Nasikia pumzi fulani. Kata naserumo. Hata nilikuwa nimeisha. Awinjo muya moro. Nasikia pumzi fulani. Hallelujah. Hallelujah. Ish. Omera ka ng'ato winjo much pi. Pi. Mtu akisikia harufu ya maji. Fulo ka ng'ato owinjo much pi. Fulo mtu akisikia harufu ya maji. Mano kata ne ginego jodalau ma gitieko. Na hata walimaliza watu wa kwenu. Ma in emiringo ipandi pondo Manyatta. Na wewe ndio ukatoroka ukajificha Manyatta. Tilaro lo. Wababu wananyang'ania shamba. Od meru orumo. Nyumba ya mama yako imemalizwa. Nikech ilaro lo. Sababu wanang'ang'ana shamba. Nyithindu odonjo e kong'o te. Watoto wenu wameingia kwa ulevi wote. Mariek tinego. Wa hekima na malizwa. Magiwacho niya. Na waseme ya kwamba Kamin ng'ane to watieko. kwa mama fulani tumemaliza. Omera kiwinjo much Ukisikia harufu ya maji. Ang' iwinjo much Yesu. Bwana Yesu. Simba rie bade. Simba amenyosha mikono. Halali Yesu. Tena mbele Yesu. Teko mar polo. Kwa bega. Halali Yesu. Tena mbele Yesu. Wuon musalaba. Bwana msalaba. Wach ni haleluya. Haleluya. Omera kiwinjo much pi. Ukisikia harufu ya maji. Kon jabathi ni geno nitie kendo. Ambia mwenzako kuna tumaini tena. Yien nochako winjo, yien nochako kuot. Mtu kaanza kufura. Miere ma ji noyanyo. Maboma watu walitusi. Sama much pi nodonje. Wakati harufu ya maji waliingia. Meni Yesu meja. Alikuwa Yesu meneja. Miere go nochako kuot. Hiyo maboma walianza kufura. Yien nochako kuot. Mtu kaanza kufura. I want to tell you this. Nataka nikueleze hii. Tok chokruogni. Baada ya hii mkutano, Kata od meru otho. hata nyumba ya mama imeoza. Wang'ni nyaka ichudi kendo. Mara hii lazima uamshwe tena. Wate wang'ni nyaka kuodi. Sema lazima nitafura. Haleluya. Haleluya. Yien nofundo kendo ne kendo kidwaro ng'ama odhier, ng'ama odhier, kidwaro ng'ama odhier. Kama unataka masikini, En Obel. ni shetani. Obel Magwanji. Shetani magwaji. Obel machotho e nyoyo. Shetani mote amekufa ukideri. Obel sabund sande. Obel sabun sana. Obel charan mar ndiga. Shetani charani ya baskeli. Obel onge kata siling achiel. Shetani hata hana shilingi moja. Emomiyo ka ng'ato wacho ni lamo Illuminati. Ndiposa mtu akasema naabudu Illuminati. Okia gima owacho. Hajui chenye anasema. Much pi emiyudo. Harufu ya maji ndio unapata. Illuminati onge gimoro. Illuminati ana kitu. Aya, kidwa ng'e ni Satan odhier. Ukitaka kujua shetani masikini. Ang'o mone apply Kenya Power oywa sitima kamodake. Kwa nini hawezi leta Kenya Power au umeme mahali anaishi? Ang'o mo kamodake olil makata nya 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 nyaka nyaka msoma ma jaro ng'iewo miwatieki misoma ma jaro jaro ng'iewo misoma bich. Waroho ananunua msoma 5 momoke ot kar lamo. Na kisha mahali pa maombi. Obel to kata siling achiel monya ng'iewo msoma. Shetani hata shilingi moja kununua msoma. Satan kiyudo gi gari. Shetani ukimpata na gari. Mano kwalo. Hiyo ameiba. Kiyude gi ndege. Ukimpata na ndege. Mano kwalo. Hiyo ameiba. Ng'ama jamoko. Ule tajiri. Iluongo Yesu. Itwa Yesu. Nina much pi. Nina harufu ya maji. Iluongo Yesu. Itwa Yesu. Simba rie bade. Onyesha mkono. Pesa nyalo rumo. Unaweza isha. Yesu pok orumo. Hujaisha. Yalo nyalo rumo. Unaweza isha. Amina pok orumo. Hujaisha. Haleluya. Haleluya. Kon jabathi ni nyaka winj much pi. Pia jirani lazima nisikie harufu ya maji. Ok much Simbi Nyaima. Si harufu ya Simbi Nyaima. Mang'ato koni bu pi bo me wadu mo wa bi bu bi sesa gi to banga e gi ma gi pate bra peto se mo pi simba e mago ok much pi. Hayo si harufu ya maji. Much pi nong'awe musalaba. Harufu ya maji iling'elewa msalaba. Sama nosemadho piny. Wakati alishashika ulimwengu. Owacho ni orumo. Akasema imeisha. Ng'oma norumo. Iliisha. Ayanyi norumo. Iliisha. Ng'oma norumo. Iliisha. Kong'o norumo. Iliisha. Ang'oma norumo. Iliisha. Chode norumo. Iliisha. Wach ni haleluya. Haleluya. Omera much pi. Harufu ya maji. Wewe joyanyi. Wacha tu watu wakutusi. Chieng' mane iwinj much pi. Siku utasikia harufu ya maji. Kawuono iluoko ne ji. Leo unafulia watu. Chieng' mane iwinj much pi. Siku utasikia harufu ya maji. In ji noluokni. Na pia watu watakufulia. Kendo adwa wacho ni. Nataka nikueleze. Lamne wasik, wasik yien ok otho. Ombea maadui wako, maadui wa mtu hawakufa. Wasik yien ok tho. Maadui wa mtu hawakufi. Nikech ka githo. Manake wakifa. Ng'ama biro neno ka yien kuot. Nani ataona mtu ukifura? Ng'ene dala ka dala fulo, dala ka dala nigi penina ne. Unajua kila boma iko na penina wake. Dala ka dala nigi penina. Kila boma iko na penina. Ne. Ona, Kaonge Penina ok nyal nyuol Samuel. Kama kuna Penina hawezi zaa Samueli. Lamne Ana mondo odag aming'a. Ombea Penina ishi zaidi, Mondo chieng' one Nyasaye gi wang'e. siku aone Mungu kwa macho. Winjne. Sikia uone, Yien nowuok e lowo. Moto ulitoka katika sakafu Mochako kiewo. Ikaanza kung'aa, Ochako golo mafua. Ikaanza kutoa maufua. Miere ma ji noyanyo. Kama watu walitose. Fada nodonje. Hayo wakati waliingia. Miere ma ji noweyo. Kama watu waliacha. Geche nodonjo. Gari yaliingia. Yien noa malo. Yaliinuka. Yien nochako dongo. Tulianza kuona. Kawuono awacho ni niya. Leo nakueleza. Ionge geno. Unatumaini. Wang' nyaka idongi. Nasema ukue. Iwagoro. Umevuta Wang' mpira. nyaka idongi. Nasema ukue. Amne Yesu. Yesu makofi. Geno nitie kendo. Tumaini iko tena. Amonde geno nitie. Amonde tumaini iko. Ka jajuok, jajuok. Kama mchawi. Jajuok, jajuok. Mchawi. Mane lewe liel mach ema kawuono yalo injili sije. Ambaye leo nilikuwa natoa moto leo nahubiri injili sije. Kwani in ng'a? Kwani wewe ni nani? In in ng'a? Wewe ni nani? Ang'o midwa madho sum? Nini mbona unataka kunywa sumu? We madho sum. Wacha kunywa sumu. Geno nitie kendo. Tumaini iko tena. We ma nitie joma madho kong'o ok nikech en koth kong'o. Kuna watu wanakunywa pombe sio kwamba mbegu ya pombe. Nikech stress. Sababu ya ile mawazo Mago ngimane. ambaye anapiga maisha yake. Omiyo donje kong'o. Imefanya mengi kwa ulevi. We madho kong'o. Wacha kunywa pombe. Geno nitie kendo. Tumaini iko tena. Kata ne we chuori. Hata uliacha mumewe. Ipango sije. Umepanga nyumba sije. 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 Tieni sije. Nanake sije. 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 Sijao. Sijao. Sivivi. Sivivi. Sije. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ting badi ne Yesu. Mikono kwa Yesu. Geno. Sema tumaini. Geno. Sema tumaini. Nyaka chiege. Hata mkewe. Okoni ne wetu dhako se oselaye ndoo koro oting'o lache ndoo odhi olo oko. Amekojoa kwa ndoo, amebeba makojo anaenda kumwaga nje. To iyudo ka yubu yien gwonyore laro, guok to koro norumo, guok to koro chalo he watie kanyo. Oyudo ka yien gwony, nyiero kata ka nyiero. Oyudo ka yien gwonyore. Amepata kama mtu anajikuna. En gi gweno mag lum fungulu mapielo, gweno malayo mach, gweno malayo tutu, gweno malayo pi. Yien gwonye kama to thichore e lwete. Ong'iego lake, okawo agulu motowo guch nyoyo. Koro okawo bata guch nyoyo oswago go wiye. Yien odonjo nyaka e lowo. Tieki loki loki. Mtu ameingia katika sakafu. Anajikuna hivi mpaka anatoa uzaa, anatoa upele, anatoa vitu mpaka hata anajichanganyikiwa. To taproot biro taproot. Kisha taproot anakuja. Okoni wetuo koda. Anaambia wacha kucheza na mimi. Ok abi nindo e kitanda kenda. Sitalala kwa kitanda peke yangu. Ya Nyasaye no. Hebu tusi huyo Mungu. Mondo watho te. Ili tufe wote. To gima mora gi yien. Nachonifurahisha na moto. Okoni kata uyanyo. Akasema hata mnanitusi. Kata uweyo. Hata mniache. Aneno ng'ato e polo. Ona moto mbinguni. My Redeemer is alive. Ewe kunikomboa yuko hai. Aneno Yesu. Naona Yesu. Aneno mucho pi. Naona harufu ya maji. Obiro chwaka. Atanichomosha. Nina yali Yesu. Nihubiri Yesu. Sigo ya Baba. Nionyesha mikono. Nina ratego. Jabale. Sije. Sije. Ayalo pi. Hubiri maji. Yalago. Hubiri nini? Hubiri maji. Hallelujah. Hey. Hey. Winji. Sikia. Kawuono iyudo geno. Leo unapata tumaini. Konda bathi ni iyudo geno. Ambia jirani unapata tumaini. Iyudo geno. Unapata tumaini. We adonje Isaya. Wacha niingie kwa Isaya. Isaya wacho niya. Isaya anasema. Ne. Ona. Ana migi mapogi okagore. Nitafanya kitu mdomo panda. Kase migeno. Nishakupa tumaini. Abiro migi mapogi rach. Nitakupa kitu mdomo mbaya. Maini diem go wasiki. Ambaye utapiga nayo madoe. Tiende kiseyudo geno. Maanake ukishapata tumaini. Wasiki nyaka diem. Madoe lazima waswage. Joma noyanyi. Wale waliokutusi. Nyaka biro ton tiendi. Lazima wakae chini ya mguu wako. Okitho ka wasigu pok okwayi mogo. Haukufi kama madoe hajakuomba unga. Okitho ka pok wasigu otuomo pi mimiyogi. Haukufi kama madoe hajapewa maji. Wach haleluya. Sema haleluya. Ura Iwinjo? Unasikia? Ondeto kobimbo. Oneto Obimbo Nobedo muocho pi. Alikuwa harufu ya maji. Nodonjo e liel. Aliingia kaburini. Ondeto notho. Oneto alikufa. Pok olewo God Kweru. Hajaichelewa mle mlima Kweru. Pok oyiecho lo. Bado hajapasua kaburi. Lwanda Magere. Oh, Lwanda Wagere Nobedo muocho pi. Alikuwa harufu ya maji. Manyalo konyo joluo. Anaweza saidia Jaluo. Lwanda nodonjo e lo. Lwanda aliingia sakafuni. Pok oyiecho lo. Hajapasua kaburi. Oginga Odinga. Oginga Odinga. Ma jasakwa. Ule wa Sakwa. Oginga nobedo muocho pi. Alikuwa harufu ya maji. Manya konyo luo. Anaweza saidia Jaluo. Pok oyiecho lo. Hajapasua kaburi. To Yesu. Na Yesu. Piny Galili. Wa Galili. Ami nodonjo e liel. Aliingia kaburi. Chieng' mokwongo. Siku ya kwanza. Oringo kaburini. Kuingia kaburini. Omanyo miere moloyo. Sababu amechelewa. Yesu yo. Yesu huyo. Pia. Harufu ya maji. Wachni nyalore. Sema inawezekana. Wachni nyalore. Inawezekana. Wachni nyalore. Inawezekana. Obel, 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 Obel kawuono kawuono ng'udho. Shetani leo anatema. Kata ochot, kata ochot, kata ochot, kata ochoto ba, ochot, kata be ochot, ochot ba ywayo, ochot rach malo, ochot we tie we we tero gi ng'wech. Ochot rach malo ajali mogoyo apiko, ochot rach malo nyal machamo chuma, ochot rach malo dak stima moyiech, ochot rach malo ma, ochot, ochot, ochot po, po, polo onego oyi lakini ochot kik maki. Ochot polo onego kayo, ochot kik maki. Ochot rach olocho, ochot, oh, hey. Ochot chamo nyaka landi, ochot chamo nyaka apiko, ochot chamo nyaka gari, ochot chamo nyaka ndara, ochot chamo nyaka. Hallelujah! Haleluya! Pamne Yesu! Pigia Yesu mikono. Paw ni ibiro neno gi wang'i. Uwanja utaona kwa macho. We adonje muma Mariko. Wacha niingie kwa andiko ya Mariko. Chieng' moro muoch pino. Siku moja harufu ya maji hiyo Okawo Petro. Akachukua Petero. Wuon pala. Mwenye kisu. Okawo Mathayo. Akachukua Mathayo. Okawo Yohana. Akachukua Yohana. Okawo Nathaniel. Akachukua Nathaniel. Okawo Filipo. Akachukua Filipo. Wach ni kanye? Anasema wapi? Pi dhi Jeriko. Maji naenda Jeriko. Kama jachien omake wuod dhako. Hali shetani ameshika kijana ya mke. Sama pi nodonjo Jeriko. Wakati maji iliingia Jeriko. E Jeriko kano. Pale Jeriko. Nitie wuod dhako. Kuna kijana ya mke. Miluongo ni Bartimeo. Ambaye anaitwa Bartimeo. Listen to me. Nisikize. Bartimeo. Bartimeo. Mwana wa Bartimeo. Kijana wa wuod Bartimeo. Bahati mbaya. Hawi marach. Mwana wa bahati mbaya. Wuod hawi marach. Jal ma jachien notowo dalagi. Yule shetani alioza kwao. To bende dhood Jeriko. Akaketi kwenye lango la Jeriko. Mission manotero muoch pi ok ondiki. Ajenda alipeleka harufu ya maji hajaandikwa. Sama muoch pi oduogo. Wakati harufu ya maji imerudi. Odok dalagi Galili. Anarudi kwao kule Galili. To en e gate mar Jeriko. Ako kwenye lango la Jeriko. To Bartimeo owinjo muya. Na Bartimeo akasikia harufu. Okone mano ng'ama pass away no. Akasema ni nani huyo yuwapita? Mano ok Raila. Huyo sio Raila. Mano ok mbunge. Huyo sio mbunge. Mano ok MCA. Huyo sio MCA. Mano ok bishop. Huyo sio askofu. Awinjo muya moro. Nasikia harufu fulani. Awinjo muoch pi. Nasikia harufu ya maji. Ochako wacho. Kaanza kusema. Okoni Yesu. Sema Yesu. Kwa Daudi. Kutoka Daudi. Yesu. Yesu. Ing'e ni luong ma Bartimeo noluongo go Yesu. Wito ambao Bartimeo alimwita Yesu. Nomiyo pi omako break. Ilifanya maji akashika kikomo. Kare nitie lamo manyalo miyo gima nosekalo mako break. Kumbe kuna maombi naweza fanya lichopita shika kikomo. Ne gima nosekalo dalau. Kile lipita boma lenu. Nitie yie manyalo miyo mak break. Kuna imani inaweza fanya shika kikomo. To Yesu omako break. Na Yesu akashika kikomo. I want to tell you this. Nataka nikueleze hivi. Seche te ma Yesu omako break. Wakati wote Yesu alishika kikomo. Moloko ng'e. Na angalia nyuma. Geno nyaka yudre. Tumaini lazima ipatikane. Seche te ma Yesu loko ng'e. Wakati Yesu ameangalia nyuma. Onge ng'ama tho dalau kendo. Hakuna yule anakufa kwenyu tena. Sama Yesu omako ng'e. Wakati Yesu ameangalia nyuma. Aya nyaka rume dalau. Yesu lazima iishe kwenyu. Sama Yesu loko ng'e. Wakati Yesu ameangalia nyuma. Nyaka rume odi. Fikiri lazima iishe. Odhiambo yalo Yesu. Mbele Yesu. Simba riamano. Amenyosha mikono. Amina ratego. Ina jabali. Pesa lalo rumo. Tunaweza isha. Amina poko rumo. Tunaweza isha. Raila lalo rumo. Tunaweza isha. Amina poko rumo. Tunaweza isha. Hallelujah. Amino loko ng'eye. Amina akaangalia nyuma, Koni ng'ama oluonga gi nying kwara. amesema nani ameniita na jina ya babu? Ka nitie ywak manyalo kelo gima nosetho. Kuna kilio anaweza leta ilichokufa. Gima mora gi that statement. Kinachonifurahisha na hiyo fulani, Joma ne geng'e ka. wale walikuwa namzuia, Go chong piny aneno ka kel suni dhi luoke. O joma nogeng'e ka. wale walikuwa namzuia, Odhi omake. wakaenda wakamshika, Koni you are a beggar. wakasema ni mwombezi, And you will die in a beggar. na wewe utakufa ukiwa unaombaomba, You mean a beggar. na wewe utalala ombaomba. We luongo ruodhwa. Wacha kuita mfalme wetu. Kanyo ting'o Petro. Na pembeba Petero Onyono Bartimeo. akakanyaga Bartimeo Mondo kik oa malo. ya kwamba asiinuke. Gima mora gi Bartimeo. Kinachonifurahisha na Bartimeo, Kama inyoneno. wale anakanyagwa Emoluonge Yesu. yanaita Yesu, Kama nyuola nyonieno. alikuwa anakanyaga Kanyo miluonge Yesu. hapo ndio unaita Yesu, Kama juoga nyonieno. mkongo anakanyaga Kanyo miluonge Yesu. hapo unaita Yesu, Kama nyonieno. watu wanakanyaga. Miluonge Yesu. Eh! Ting' badi ne Yesu. Kwa mikono kwa Yesu, Wuog loka cha. toka ng'ambo ile, Ibi chuka. kuja hapa katikati. Joma nie ndara. Wale wako barabarani, Mano pok muktasari wa habari. hiyo tu ni muhtasari wa habari, Koka biro gi habari kamili. ndio nakuja na habari kamili. Sama nowinjo Wakati alisikia, kare winjne. sasa sikia uone, Kata ji nyoni. hata watu wakanyage, Luong Yesu kama onyonieno. ita Yesu malo nakanyagwa. Bartimeo wacho. Bartimeo anasema Kata unyona. hata wanikanyaga Kawuono awinjo muya. leo, nimesikia pumzi, Ok adong'ie. Ah, sibaki Ayany ok dong'. Ah, matusi haibaki. Kata nyuolo dagi ni ot wagi maber onge. Hata ukoko wanasema kuna kizuri, Kawuono ok adong' ayany. leo sibaki kwa matusi. Kata ywagoro. Hata nimevuta mkia Bane madala ora. amekuja pembaswa, Kawuono awinjo gimoro. leo nimesikia keto, Kata wang'e onge. hata kuna biashara Awinjo muya moro. ya pumzi fulani, Kata unyono. hata mnanikanyaga Awinjo muya moro. ya roho Kata ywagoro. vuta mkia Awinjo muya moro. ya roho, Kata onge pesa. sina pesa Awinjo muya moro. ya roho, Kata onge gari. sina gari Awinjo muya moro. ya roho. Haleluya! Awinjo ka geno osebiro. Jinsi tumaini lishakuja. Ting' badi ariyo ne Yesu. Inua mikono yako miwili, Ting' badi ne Yesu. inua mikono kwa Yesu. Wuog e ndara. Toka kwa barabara, Wuog e ndara. toka kwa barabara, Please wuog e ndara. kutoki kwa barabara. Ng'ama odong' bodong' adong'a. Aliyobaki tu abaki Ka mondo opong'. hapa, ijae. Joma ne tie sitima. Wanaokule kwa mlingoti ya Adwaro stima, ka mondo opong'. nataka hapa ijae. Joma loka cha. Wanao ng'ambo ile, Adwaro ji ka. nataka watu hapa. Yesu osechako tich. Yesu shaanza kazi, Amiyo binene. ndio unaiona Pap biro kethore. waje taribika. Yesu maneja. Yesu mshujaa. Bartimeo wacho. Bartimayo anasema Kawuono muofu. leo kipofu, Muofu. kipofu Gi dhier. na ufukara Weya. wananiacha, Amal weya. ananiacha mali, Kong'o weya. ulevi naniacha, Chode weya. sirati naniacha. Kawuono. Leo Awinjo muya moro. harufu ingine Winjo josije. wasije Ng'ato nyalo weyi. natukuacha, Yesu pok oweyi. natuacha, Joyalo nyalo weyi. nakimbia, Amina pok oweyi. nakimbia, Raila nyalo weyi. nakimbia, Amina pok oweyi. nakuacha, Pesa nyalo weyi. nakuacha, Amina pok oweyi. nakiacha, Hilary nyalo weyi. nakimbia, Amina pok oweyi. nakimbia, Uyayali Yesu. Yesu, Fimbo ya Bwana. Amina manene. Haleluya, Odhiambo. Alero Yesu. Yesu, Fimbo ya Lowe. Gaza, Fimbo ya Amina. Awinjo muya. Najisikia harufu, Awinjo muya. nasikia harufu, Awinjo muya. nasikia harufu ingine. Amiyo nyon piny. Ambiyo kanyaga chini, Kawuono ng'ato yudo geno. leo tutapata tumaini. Kendo joma yanyigo Wanaokutusi hao, geno nyaka yude. tumaini lazima ipatikane. Bartimeo Bartimayo okone kawuono kasema siku ya leo ayiecho law. nararua nguo, To giwachone na wanasema ni happy ber. heri yako njema. I have some revelation. Niko na ufunuo pale, Amiyo an gi fwenyruok. niko na ufunuo. Ang'o miyo gikone ni happy ber? Kwa nini wanamwambia heri yake ni njema? To chon ne gigeng'e. Na walikuwa namzuia, Tiende joka nok geng' Bartimeo. na maanisha hawakuwa nazuia Bartimayo, Ne gigeng'o hape. walikuwa nazuia heri yake, Nikech Yesu en hawi. sababu Yesu ni heri. Joma osebedo ka geng'o hapi. Wanaokuwa wakizuia heri yako, Kawuono gidong' e pap. watabaki uwanja. Joma geng'o dala wuo. Kazi hapo malenu, Kawuono gilawo. wamechelewa. Ajuoga malawino. Kufuata huyo, Kawuono gilawo. wamechelewa. Biro gi Yesu. Na Yesu, Biro gi Yesu. na Yesu. Ting' badi. ariyo. Inua mikono. Jonecho wuotho. Sema anatembea. Kawuono geno yudore. Leo tumaini linapatikana. Kawuono geno yudore. Tumaini linapatikana. Geno dhi dalau. Tumaini linaenda kwenu. Geno dhi dalau. Tumaini linaenda kwenu. Geno dhi dalau. Tumaini linaenda kwenu. Geno dhi dalau. Tumaini linafika kwenu. Geno dhi dalau. Tumaini linafika kwenu. Geno dhi dalau. Tumaini linafika kwenu. Geno dhi dalau. Linafika kwenu. Geno dhi dalau. Linafika kwenu. Uyalal geno. Tumaini. Amina geno. Tumaini. Osiepa Timeo. Hatimaye. Yesu geno. Tumaini. Osiepa Mathayo. Hatimaye. Amina geno. Tumaini. Osiepa Mio. Ambia. Amina geno. Tumaini. Osiepa Mondo. Mondo. Amina geno. Tumaini. Osiepa Yala. Biashara. Amina geno. Tumaini. Osiepa Kuo. Kuo. Amina geno. Tumaini. Haleluya. Ting badi kendo. Inua mikono. Wuog kanyo. Toka pale. Joma chien. Wanao nyuma. Adwa ji kate. Nataka watu mbele. Nyasaye ogwedh kubiro. Mungu abariki mkikuja. Aneno kuwinja. Naona mnasikia. Aneno kowuotho. Naona mnasikia. Joyalo be dwa lal. Wahubiri kuwa tayari. Pawni biro kethore. Huwezi itaharibika. Obiro kethore. Itaharibika. Obiro wuo. Itaharibika. Geno yudore. Tumaini linapatikana. Gima mora. Kinachonifurahisha, Ni ka ng'ato owinjo much pi. mtu akisikia harufu ya maji Nyaka oyiech law. lazima rarue nguo. Law ma ji notwang'o ni dalau. Nguo watu walishonea boma lenu, Ni un ok unyal somo. nyinyi hamwezi mkasoma. Lawno nyaka iyiech. Nguo lazima rarue. Law ma ji nobawo odu. Nguo watu walibandika kwenu, Ni un ok unyal bedo gi nyithindo. hamwezi kuwa na watoto. Lawno nyaka iyiech. Nguo lazima rarue. Law mar kong'o. Nguo ya ulevi Oserano odu. kupata kwako Wuon iyiech. rarua. Law mar ajuoga. Nguo ya uganga Obrano jodalau. ya boma kwenu Kawuono iyiech. rarua. Jonecho. Ule. Jonecho. Ule. Jonecho. Ule. Jonecho. Ule. Jonecho. Ule. Amina. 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 Ting'e badi malo. Inua tu mikono. Kech ambiyo ni ng'eya. Amia yako nyuma yangu. Kawuono geno yudore. Leo tumaini linapatikana. Geno yudore. Tumaini linapatikana. Tino geno lware. Tumaini linapatikana. To Yesu luonge. Yesu akamuita. Okoni idwa natim ang'o? Unataka nitende nini? Adwaro mondo wang'a onene kendo. Nataka macho yangu ione mara ingine. Kendo. Mara tena. Geno nitie kendo. Tumaini iko mara ingine. Adwa nachak anen kendo. Nataka nione mara ingine. Odu nyaka chak nen kendo. Juma leo lazima ione tena. Ohala nyaka nen kendo. Biashara lazima ione tena. Ofis nyaka nen kendo. Ofisi lazima ione tena. Nyithindo nyaka nen kendo. Lazima waone tena. Od mama nyaka nen kendo. Lazima ionekane. Adwaro mondo anen kendo. Nataka nione tena. Kare Yesu neno. Yesu ni kuona. Amina maneno ng'ato. Naona mtu. Amina chieng' jamondo. Najua kurauka. Mano ting'o lao. Amebeba mbao. Komo Kalvari. Kalvari. Chieng' onogo. Siku hiyo. Petro noringo. Anakimbia. Chieng' onogo. Siku hiyo. Paulo noringo. Akakimbia. Baba noting'o. Nini? Amina noting'o geno. Tumaini. Sama nolwaro lo. Alipata tumaini. Wabalo gi geno. Tumaini. Ayalo Yesu nogo. Tuaje. Silo. Masije. Silo. Sije. Silo. Sije. Silo. Sije. Silo. Sije. Wasinyalo luwe. Haleluya. Aneno kowuotho. Naona natembea. Aneno kowuotho. Naona natembea. Aneno kowuotho. Anatembea. Aneno kowuotho. Naona anatembea. Chwe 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 chwe. Yule ndiye yule. Joyalo joyalo. Wahubiri ndio wahubiri. Joyalo joyalo. Wahubiri. Joyalo. Wahubiri. Joyalo. Wahubiri. Joyalo. Wahubiri. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Odhiambo sani injili dwaro yie. Jioni inataka na imani. Ng'ama teko osemulo nolaw gotoke makocha. Mwenye nguvu ameguza, peleka pale nyuma. Odhiambo injili dwaro yie. Jioni injili inataka imani. Jolweny mane pap beduru tayari. Wanajeshi walioko ugani, kuweni tayari. Awinjo ka ng'ato osenyono hema. Rahisi mtu ameshika hema. Awinjo ka ng'ato osenyono anga. Yesu mtashatembelea hema. Kamichung'e no bed tayari. Hayo umesimama kuwa tayari. Nyakware ka iwechandri gi jogo. Ukiwa nao. Ting' lweti malo ne Yesu. Wewe mkono kwa Yesu. Odhiambo jaduong' Amonde. Jioni mzee Amonde. Injili dwaro yie. Injili yataka imani. Bartimeo loso yie. Bartimeo imani. Ndiko wacho niya. Andiko inaeleza. Yie akuom winjo. Baada ya kwa kusikia. To gima ng'ato winjo. Yesu mtu amesikia. En Yesu nyarombo. Yesu mwana kondoo. Bartimeo kamuofu. Bartimeo kakipofu. Muofu mosewinjo aya. Kipofu amesikia matusi. Nitie chandruok. Kuna shida. Ma ng'ato osewinjo aya. Mtu amesikia matusi. Dwaro mana yie kende. Nataka imani peke yake. Nitie tuo. Kuna ugonjwa. Ma ng'ato osewinjo aya. Amesikia matusi. Dwaro yie kende. Nataka Imani peke yake. Nitie wich kuot. Tuna aibu. Ma ng'ato osewinjo ayala. Ashasikia matusi. Dwaro yie kende. Imani peke yake. Bartimeo. Hatimayo Yie olimo. imani ikamtembelea. Kare chandruok dong' gi ng'ato. Shida inabaki na moto. Kare nitie sama jochama nyalo weyi. Kuna wakati wa chama akimbia. Nitie sama anyuola nyalo ringo. Kuna wakati ukoo akimbia. Nitie sama jirani nyalo Kuna polo. wakati jirani anajificha. Nitie sama joma jochiko negi sime. Kuna wale ulikuwa unapigia simu. Nyalo bedo wateja patikani. Wanakuwa wateja patikani. Nitie sama dakteche. Kuna wakati daktari Nyalo ol kod tuone. anachoka na ugonjwa yako. Bartimeo dong' kende. Hatimaye akabaki upweke. Oyala chandruok ok riw. Uyala shida waunganishi. Chandruok ok riw. Shida waunganishi. Ayany madala ok riw. Yakwela waunganishi. Bartimeo kosedong'. Hatimaye akishabaki To winjo uma akasikia uvumi mar Yesu nyarombo. Yesu mwana kondoo. Winjo ni Yesu wuok Kapernaum. Katoka Kapernaum. Ratego wuok Kapernaum. Ametoka Kapernaum. Orado gi jatho. Akutana wa ukoma. Ng'ama jochiende mag korona. Ile mapepo za korona. Ochamo mochodo ume. Wamekula akatoa mapua. Ng'ama wuotho ka dende otop. Tembea kama mwili yake imeoza. Ng'ama wuotho ka roho luwo bang'e. Tembea kama hizi zinamfuata. Bartimeo winjo Bartimeo akasikia. ni nyaka Ebola. Alikuwa Ebola. Yesu chako. Yesu anapona. Bartimeo winjo Bartimeo akasikia. nyaka gi roth mane ich. Uvimbe kwa tumbo. Yesu pudho. Yesu anang'oa. Bartimeo winjo Bartimeo akasikia. nyaka neko modak e obwongo. Yesu kwa ubongo. Yesu pudho. Yesu anang'oa. Ai, haleluya. Haleluya. Ndiko wacho niya. Andiko inasema Bartimeo kosewinjo Bartimeo akishasikia ni ratego chango jopiny. kwa shujaa amekuponya watani. Ochango jopiny Kapernaum. Ameponya watani Kapernaum. Josije godhiambo. Wasije na jioni. Mak gino matek. Shika kile kwa nguvu. Rene lwete piny godhiambo. Kataa na jioni ya leo. Nyiso ni kawuono marwa kodi. Leo ni yangu na wewe. Bartimeo kowinjo. Bartimeo aliposikia Ogolo jopiny e ward. akaambia wajana watani kwa ward. Ng'ama nyose el kitap anyuola mar tho. Ule chafu ule kitabu ya ukoo ya kifo. Yesu golo liel mowuotho. Yesu akatoa akaanza kutembea. Bartimeo owacho niya. Bartimeo akaanza kusema Kathanye mochango. Watani amepona. An be muofu weya. Kipofu inaniacha. To chako winjo. Akasikia tena. Ka Yesu osewuok Kapernaum. Akashatoka Kapernaum. Ratego odonjo e nam. Shujaa akaingia kwa mto. Owuotho gi jopuonjre. Akatembea na wafuasi wake. Madwaro idho yie. Wanataka kupanda mashua. To wang' yamo gapaka. Dhoruba na upepo. Apaka madalao. Upepo ya kuishi mbaya. Apaka makanewo. Upepo ya kuwachoma watu. Apaka mar kamitie. Dhoruba ya mahali pa kazi. Apaka mar landi. Dhoruba ya landi lenu. Winjo napaka mar nam. Kusikia dhoruba ya bahari. Ting'o wiye malo nego ji. Kila kitu inaua watu. Yamo gapaka. Dhoruba na upepo. Petro ka Jona. Petro mwana Jona. Owacho ni wang'ni ok aluong anyuola. Usingizi naita ukoo. Kata ginyono na piny. Nilikanyaga chini. Abiro nyono negi yamo. Kanyaga dhoruba. Petro ka Jona oparo. Ndio maana Jona akakumbuka. Ka ji luongo dumba. Wakiita dumba. Abiro luongo Yesu. Nitaita Yesu. Ka ji luongo dumba. Watu wakiita dumba. Ka ji luongo demba kakoso. Watu wakiita dumba kosa. Ka ji manyo nyota. Wanaitaka nyota. Abiro manyo Yesu. Tafuta Yesu. Bartimeo. Bartimayo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndiko lero niya. Andiko inasema Nam kod yamo gapaka. Baya dhoruba na upepo. Winjo Yesu nyarombo. Kwa Yesu mwana kondoo. Yesu wang' oting'o wiye oyala. Akainua kichwa yala. Maratego ng'iyo yamo. Shujaa akaangalia dhoruba. Omera chuny utae maposemni. Watu wanaita imewaka. Yesu oting'o wiye malo. Yesu akainua kichwa yake. Ratego ng'iyo yamo gi wang'e. Shujaa akaangalia dhoruba na macho. Sema nogo wang'e yamo. Wakati aliangalia dhoruba. Nam no yamo nowuok apaka. Dhoruba ikasimama na upepo. Apaka owacho ne yamo. Dhoruba ikasema dhoruba. Yamo we wuonda. Dhoruba usinidanganye. Wachung' e nyime jachwech. Umesimama mbele ya muumbaji. Omera godhiambo no. Na jioni hiyo Yamo gapaka omako birek. dhoruba na upepo akashika breki. Ma Petro ka Jona. Petero mwana Jona. Openjo ni Yesu ng'ama nade. Akauliza Yesu mtu aina gani? Ma yamo kod apaka. Dhoruba na upepo. Winjo duonde. Wanasikia sauti yake. Jaduong' jo Yesu ng'ama nade. Wanasikia sauti ya Yesu mtu aina gani? Ma kata dhako ma yado pimne ni gokinyi. Hata mke alipimwa kuna ukimwi. Iwinjo nomako ich monyuolo nyathi maonge ukimwi. Ameshika na ukimwi. Yesu ng'ama nade? Yesu mtu aina gani? Makata dhako ma migumba ma iye omoko. Na mke tasa tumbo yake imekwama. Ratego chweyo nyathi. Shujaa anaomba mtoto. Yesu ng'ama nade? Yesu mtu aina gani? Makata rauro mar dala. Hata wewe ya boma. Mane piny oweyo. Waliacha na ulimwengu. Oloko injinia. Wamfanya injinia. Yesu ng'ama nade? Yesu mtu aina gani? Makata jakuo bunde. Na mwizi ya bunduki. Oloko jayalo. Waesha mhubiri. Yesu ng'ama nade? Yesu mtu aina gani? Makata dhako ma malaya. Mke malaya. Oloko ja ohala. Waendesha biashara. Yesu ng'ama nade? Yesu mtu aina gani? Robi ng'ama nade? Yaani mtu aina gani? Ndiko wacho niya. Andiko inasema. Awinjo ka Yesu wuotho. Yesu atembea. Awinjo ka Yesu wuotho. Yesu anatembea. Koli ka John. Koli wa John. Nataka butimo gimoro ka. Ya ukule ng'ambo. Jachien kama imako iweyo. Bali unaacha unashika. Oyala injili ni. Oyala injili. Kare momiyo jachien dwa nega. Basi tata kuniua. Jachien nong'eyo. Shetani alijua. Ni ratego chungo yamo. Shujaa amesimamisha dhoruba. Uma michungo yamo kawuono. Amesimamisha dhoruba leo. Jachien ok nega. Shetani hautaniua. Pod koka wadwa yalo Yesu. Nataka kuhubiri Yesu. Pod koka wadwa yalo manuari. Nataka kuhubiri manuari. Bartimeo owinjo. Bartimeo akasikia. Ni ratego chungo yamo. Shujaa amesimamisha dhoruba. Unyono lo motwo. Amekanyaga bahari imekauka. Orado gi ja-Gerasi. Mkutano wa Gerasi. Wuoyi manoran e rasta. Walipopaswa. Noran kaburini. Alipopaswa kaburini. Oran gi jaga e lwete. Alipopaswa paki kwa mkono. Oran gi kong' e lwete ma yadh min. Pombe na ugono. Oran gi jaga e lwete. Alipopaswa na jaga kwa mkono. Oran gi tero mon. Alipopaswa na kurithi wanawake. Utero nyaka moter mbasa dage. Anarithi alirika mnyanyake. To en rawera mapod tin. Na ni kijana chipukizi. Jatego orado gi ja-Gerasi. Mkutano wa Gerasi. Jochiende mag neko. Pepo za wendazi. Osayo meneja wuod Jehova. Ukasema meneja wa Jehova. Iwacho ni kik itiekwa. Na usitumalize. Yesu omiyogi oda. Yesu akawapea amri. Sibuor mar dhood Juda. Simba mwana wa Juda. Imanuel mar Jehova. Imanuel wa Jehova. Yesu jabura maono. Yesu ameujiza ukubwa. Ratego nyalo biro. Shujaa wa kuweza kuja. Sir mar jomotho. Kufua ya wafu. Alfa gi Omega. Unaponya Omega. Chako kendo giko. Unapanda tena mwanzo. Jeremia wacho niya. Jeremia wanakolea. Ochalo gi mach mawang'o. Na moto inaochoma. Ochalo gi nyundo matoyo. Kama magudu ya toa. Odhiambo libiro nyalore. Inawezekana. Odhiambo libiro nyalore. Inawezekana. Odhiambo libiro nyalore. Inawezekana. Odhiambo libiro nyalore. Inawezekana. Bartimeo wacho. Bartimeo anasema. Usechango ja-Gerasi. Mwenye wa Gerasi. Ariti biro. Haiti ikakuja. Ratego biro gi teko mang'eny. Kuna nguvu kubwa. Aneno kochimo pap. Kuna bahari. Ratego chimo kama itieno. Ametoa mahali huko. Omuga biro gi teko mang'eny. Pako ya nguvu nyingi. Ochomo ka Jairo. Peleka kwa Jairo. Ka jaduong' od lemo. Kama mzee wa nyumba kuomba. Oyale kare lemo asara. Oyala kwa waba ni hasara. Inyalo lemo makata iko nyithindo pile. Waba ni kuwazika watoto kila siku. Tijiwi ni in min Ayubu. Unakuwa chama mama Ayubu. Tima tima kinda pod itemi. Sasa bidii utatekezwa. Yesu chimo ka jaduong' od lemo. Ela kwa mzee wa mama wa nyumba. Oyudo ka nyar Jairo tho. Kwa bidii Jairo amekufa. Mit manwar donjo. Kwa maana akaingia. Ng'ama kodonjo kama tho nitie. Ingia mahali kuna kifo. To donjo koting'o ngima. Anaingia kama amebeba uzima. Oyalo luonge ni much pi. Kaita harufu ya maji. Kodonjo kama dhier nitie. Kama mahali kuna ufukara. Dhier michwere odeyo. Ufukara kutoa ubako. Kodonjo to donjo gi mogo. Ingia ingia kama mogo. Kodonjo kama ok madho sukari. Ingia mahali wanakunywa sukari. Ma jochiende mag diabetes. Pepo za diabetes. Nogoyo amuri. Wakatoa amri. Kodonjo to ji madho sukari. Ingia watu wakunywa sukari. Odonjo ka jaduong' od lemo. Ingia kwa mzee wa nyumba ya maombi. Wuok e tho ma ka Jairo. Na kifo ya Jairo. Odhiambo tho madalao. Kifo ya boma leno. Manego ji dwe ka dwe. Na watu kila mwezi. Tho madalao. Kifo ya boma leno. Manego nyaka nyathi momako ichne. Na watu mtoto ambaye ameshikwa mimba. Tho madalao. Kifo ya boma leno. Manego nyaka ng'ama odhi Amerka. Na watu mwenye ameenda Amerikana. Tho madalao. Kifo ya boma leno. Manego ng'ato ng'at matie reru. Na wa mtu kwa reli. Tho madalao. Kifo ya boma leno. Manego nyaka jariemb ndege. Na watu rubani. Tho manyocha onego magowa. Kifo na wa magoa. Tho manego joma riek. Kifo na wa hekima. To we jomoran. Na wapumbavu. Tong'no nie ring. Hiyo kifo iko kwa ring. Gin gi Yesu nyaromo. Yesu mwana kondoo. Gin gi Yesu manuar. Yesu manuari. Uchiro nyar Jairo. Anatoa wa Jairo. Nyar Jairo wuok e liel. Ujana katoka kaburi. Bartimeo wacho niya. Bartimeo anasema ya kwamba Koro ratego biro. Shujaa akakuja. Amor gi Yesu. Furahia na Yesu. Kochomo dalau. Kila boma lenu. Toko milango kubwa. Anakuwa mawani mkubwa. Oko kwa rusa. Anahubirisha. Kochomo dalau. Akileta boma lenu. Toko kwa mijumbe rusa. Aone mjumbe rusa. Kochomo dalau. Akileta boma lenu. Toko kwa nyongo rusa. Aone nyongo rusa. Ochomo Upige tulaumu. Kuna roho ya upofu. Upige tulaumu. Kuna roho ya upofu. Upige tulaumu. Kuna roho ya ufukara. Upige tulaumu. Tiktek. Ana kuna roho ya kupiga sabu jeki. Upige tulaumu juoga. Kuna roho ya mganga. Murano dala wasai daraja. Atanubuza mlango daraja. Utamokoka Bartimeo. Atalako Bartimayo. Bartimeo neno Yesu. Ataona Yesu. Anyula tame. Ndio wanamzuia. Haya anyula. Auka. Anyula yaye. Ugola. Anyula. Ugo. Anyula tame. Wanamzuia. Nisha nino kiriembe gari. Unaweza kununua gari. Ifogi mkokoteni. Unachukua mkokoteni. Anyula tame. Wanamzuia. Inoke gari permanent. Unaweza jenga permanent. Itoe odilum. Unajua jumba ya nyasi. Anyula dage. Wanamzuia. Inoke rwak lewni maber. Rwak nguo mzuri. Irwako gunia. Unavaa gunia. Ayalo Yesu. Nahubiri Yesu. Ayalo Yesu. Nahubiri Yesu. Ayalo Yesu. Nahubiri Yesu. Ayalo Yesu. Nguvu ndio hiyo ndugu. Nguvu ndio hiyo nguvu. Nguvu ndio hiyo nguvu. Maana Yesu mwayalo. Yesu nahubiri. Kingo timaro ni Yesu. Mkono kwa Yesu. Oyala. Oyala. Awinjo live wire. Nasikia mwana waya. Yesu live wire. Yesu live wire. Kingo timalo. Kwa mikono juu. Yesu live wire. Yesu live wire. Kolika John. Kolika John. Engineer Gwen. Engineer Gwen. Yesu live wire. Yesu live wire. Charlie. Charlie. Yesu live wire. Yesu live wire. Nataka uone Jehova. Jehova Jehova. Anyuola dagi. Wanakataa. Ni okinyuol nyathi kepe. Nunua mgongo wetu chini. Anyuola dagi. Wanakataa. Ni nyithindo nyaka rande kong'o. Pambano kwa ulevi. Anyuola dagi. Wanakataa. Ni ok idog dala ukiwuotho. Ulikuwa ukitembea. Idok e pambe dhoge. Rito umeuma pamba. Na ok ipamba dalawa. Onekana kifo kwetu. Openjo tho ni tho. Nikaleta kifo kifo. In waduoka dalawa gi yo maneno. Na kuiweka mkweli na baba gani. Odhiambo injili ni. Sio ni injili. Kachalo power men. Ndio mkawanya ndondi. Ma Daudi orade gi Goliath. Ndio kutana Goliath. Hey, power men. Awanya ndondi. Gimimakono. Unachoshika hiyo. Inyiso ni kopodho kod ilo. Inaficha na chini kwa udongo. Winjo moti ng'ato. Harufu ya moto. Bartimeo wacho. Bartimeo akasikia. Kata nyuolo dagi. Alikuwa amekataa. Tigola nyiero. Nataka ucheko. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. To nyithinda somo. Watoto wangu wanasoma. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Abedo gi rangaya. Nakuwa na lango langu. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Ok adonj dalawa gi gach maiti. Sitarudi kule gari ya maiti. Donjo kane mariembo. Ndio anaendesha. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Duka nyaka bedgo. Lazima nikuwe na duka. Kata nyuolo dagi. Washakataa. Aidho ndege adhi loka. Napanda ndege naenda ng'ambo. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Anyuolo loya. Sasa loya. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Ok anyuol malaya. Sasa malaya. Kata nyuolo dagi. Wamekataa. Ok anyuol nyathi mabiro goya. Sasa wewe atanipiga. Ayalo Yesu. Nahubiri Yesu. Ero Yesu. Nahubiri Yesu. Yesu. Yesu ndio huyo. Yesu. Yesu ndio huyo. Yesu. Yesu ndio huyo. Yesu. Yesu osedonjo. Yesu ameshaingia. Watego ng'ama nade. Bali mtu aina gani? Muma wacho niya. Niko inasema. Be ung'eyo. Je, mnajua Kaka Nyasaye jinsi Mungu walo Yesu. tawa Yesu Odhiambo ni. jioni huu Kata jochiende. ta shetani Wala miba. tawa miba Gima ng'eyo. chenye najua Walo Yesu. tawa Yesu Kata jochiende. ta shetani Walo korona. tawa korona Gima ng'eyo. chojua Walo Yesu. tawa Yesu Ja Nazareth. Nazareti Kaone. uwanja Aneno hono. una miujiza Yesu. Yesu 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 Lera. Haleluya. Chori kama. Ting basi kamalo kama. Nasonga mbele hivi. Chori achil kuno. Hebu toka huko nyuma. Achil kuno nyanya nyakwar gari teko wuotho. Ndio huyo anaanza kutambia, ndio huyo. Chori mala achil kanyo. Toka huko nyuma. Bartimeo moro dwa resi. Bartimeo atakombolewa. Kinyathi Nyasaye dier ma wan gi chokruok. Kama yeye ni mwana wa Mungu tuko kwa uwanja. Ka in kidwaro nyim Nyasaye mano chweyi. Ukiwa unahitaji mbele ya Mungu alikoma. Unless nin koth lal ma ok winjwa. Kama ni mbegu ya kupotea usikie maneno. Ka in kidwaro ni nitie gima ineno ka Nyasaye onego tim. Kama unahitaji kuna kitu Mungu anataka atende. Ai malo kama ichung'e no. Toka hapo mahali mahali umeketi. Ridri mwalo ka piyo piyo. Teremuka hapa haraka. Dhood ng'wono oseyawre. Wewe mlango wa neema imefunguliwa. Awacho ni a malo kanyo. Nasema toka hapo juu. Piyo piyo ai malo kanyo. Haraka toka huko juu. Song mbele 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 mbele. Songa mbele, songa mbele. Song mbele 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 mbele. Songa mbele, songa mbele. Songuru mbele ka. Hebu songeni hapa mbele. Songuru mbele ka. Songeni hapa mbele. Kolika John beduru tayari. Kolika John kuwa tayari. Beduru tayari jo kama. Wale tayari wenzangu. Adwaro ji te. Nataka watu wote. Everybody in this meeting. Kila mmoja kwa mkutano. Jolweny mawar ma jotich Nyasaye mogo gad. Wana vita wameokole wapiga gadi. Everybody. Kila moto. Awuoyo kodi. Nanena na wewe. Ka ok Nyasaye miyalo kani dine an e mochari awendo. Kama sio Mungu anahubiri hapa kwa mochari kula wendo. Ruoth ogola e tho malich. Mungu amenitoa kwa kifo mbaya. Gari mana riembo is written off. Gari naendesha imeharibika kabisa. Koro kawuoyo kodi honor the voice. Nikinena na wewe heshimu hiyo sauti. Ikia gima nyien ma Nyasaye dwa timo e ngimani. Hujui jambo jipya Mungu anatenda maisha yako. Adwaro ji te mondo osong mbele ka. Nataka watu wote wasonge mbele. Kata kata in jatich Nyasaye mowar kata ok owari. Hata mtumishi wa Mungu umeokoka moja okoka. Awuoyo gi jotich Nyasaye mang'iyagi. Nanena watumishi wa Mungu wananitazama. Ang'o momiyo utamo jo Nyasaye winjo wach? Kwa nini umeshinda watumishi wa Mungu kusikia neno? Jatich Nyasaye morwako kote ang'o momiyo an kanyo isong mbele ka? Mtumishi wa Mungu mbona huwezi songa hapa mbele? To kata ka ok ibiro lamni ji gojo gi gad. Kama hutaki kuomba kuja piga watu gadi. Adwaro ji te song mbele ka. Nataka watu wote hapa mbele songa mbele. Everybody songa mbele. Kila mtu songa mbele. Awacho ni songa mbele. Nasema songa mbele. Ok abi lamo kapok isongo ka. Sitaomba kama hujasonga. Awacho ni song mbele ka. Nasema songa hapa mbele. Apenju. Na wauliza nyinyi. Uwinjo duond jasiasa molo winjo duond ng'ama ler. Nasikia sauti ya mwanasiasa kuliko Roho Mtakatifu. Kich thurwa kaka josiasa wuoyo. Hapa kwetu mwanasiasa akinena. To ji riyore machup e dho pulpit ka ng'iyo ng'ama wuoyo. Watu wanapenya wafike waone nani ananena. Tia kanyo gi kech. Na unatoka hapo na njaa. Awacho ni adwaro ji te mbele kae. Nasema nataka watu wote hapa mbele. Song mbele ka adwaro nafas ni pong te. Songa hapa mbele nataka hapa ijaye. Joma ni koni gi songuru mbele ka. Wenye wako huko msonge hapa mbele. Songuru mbele ka piyo piyo piyo. Msonge hapa mbele kwa haraka. Awuoyo kodi gi duond Roho Maler. Nanena nawe kwa sauti ya Roho Mtakatifu. Honor the voice when I'm speaking. Heshimu hiyo sauti nikinena. Joma ni chien gi. Wale wako nyuma hawa. Come out from that place. Hebu mkuja hapo mtoke hapo. Song mbele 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 mbele. Hebu songa mbele songa mbele. Song mbele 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 mbele. Songa mbele songa mbele. I say come forward. Nimesema songa mbele. I say come forward. Nimesema songa mbele. Joka pok aneno kosongo. Bado sijaona wale wakisonga. Joma okwakore gi. Wale wamejishika wale. Adwa ni ubed joma winjo wach. Nataka mkiwe wale wa kusikia maneno. Nyasaye mwakelo kani en ohala ni. Mungu tumeleta ni faida kwa wewe. En ohala ni. Ni faida kwako wewe. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Nyasaye ogwedhi nyamin wakili. Mungu akubariki dadake wakili. Hey, Yesu nyarombo. Hey, Yesu mwana kondoo. Yesu nyarombo. Yesu mwana kondoo. Ting' lweti malo. Inua mikono juu. Ting' lweti malo. Inua mikono yako juu. Ting' lweti malo. Inua mikono yako juu. Ng'ato ka ng'ato yie gi chunye. Kila mtu amini kwa roho yake. To hulo gi lewe tirese. Anasema kwa ulimi nakombolewa. Onge ng'ama biro hulo ni mondo resi. Hakuna yule atakutamkia ukombolewe. Adwa ni hul gi dhogi to chunyi yie. Nataka unene kwa ulimi roho yako ikubali. Ibiro neno Nyasaye ma jabiro ka ng'ato luonge. Utaona Mungu akuja mtu akimwita. Owacho ni luonga uru to nayieni. Amesema mniite nitaitika. Ng'ato yie gi chunye to hulo gi lewe. Mtu anakubali kwa roho na anatenda kwa ulimi. Be we ng'iyo jabathi. Na usiangalie jirani. Gima timo dala wuok tim dala. Kile nafanya kwenu haifanyi kwao. Gima ma ikweyo. Fanya. Hosana majateko. Hosana mwenye nguvu. Iya iya ya. Amini tu. Kawuono ni. Kwamba leo hii Tuoche weya. gonjwa laniacha. Iya iya ya. Amini. Teko. Baba. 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 Yesu. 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 Teko. Baba. Teko. Baba. Teko. Fire. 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 Ero wuotho ero. Ero go wuotho. Teko ero wuotho. Ukimia chango. Ero ero ero. Ero ero ero. Yesu. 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 Ero go. Ero go. Ero go. Ero go. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Kum Yesu. Ya ya. Uta. Yote. Nyalore. Inawezekana. Duto. Yote. Nyalore. Inawezekana. Nyalore. Inawezekana. Nyalore. Inawezekana. Yesu. Yesu. Donge. Baba. Hosana. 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 Kalvari. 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 Yesu. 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 Tekwero. Tembea. Tekwero. Ndio hiyo. Tekwero. Ndio hiyo. Tekwero. Ndio hiyo. Tekwero. Ndio hiyo. Werogo. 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 Werogo. Teko. Baba. Teko. Baba. Teko. Baba. Teko. Baba. Teko. Baba. Teko. Power. Teko. Power. Ting lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu kwa Yesu. Ting lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu kwa Yesu. Teko maduong' wuotho. Nguvu inatembea. Teko maduong' ni e pap. Nguvu iko kwa uwanja. Tinga tinga lweti malo. Mkono yako juu. Ja-Nazareth biro. Nazareti anatembea. Jagol ji tho biro. Toa watu kwa kifo anatembea. Natego wuod Nyasaye. Toa mfalme wa Mungu. En e muma mawuoyo kuome. Yeye aliongea kwake. Oseting'e malo. Ashainuliwa juu. Moloyo ruodhi te. Kushinda falme wote. Ajuoga mar ajuoke. Waganga ya waganga. Teko mar joma tek. Nguvu ya wale walio huku. Nyalo mar gik ma ok nyalre. Uwezo usiojiwezekana. E chokruok ting' lweti malo. Mkutano inua mikono. Adwa ni wuo gi Nyasaye. Nataka ongee na Mungu. Kama ichungo no we ng'iyo ng'ato. Mahali umesema usiangalie mtu. Sieme nyithindi ne Yesu. Ekeza watoto wako kwa Yesu. Sieme dalani ne Yesu. Ekeza baba yako kwa Yesu. Sieme kamitie ne Yesu. Ekeza mahali yako ya kazi kwa Yesu. Ng'ato ka ng'ato wuoyo wuo. Kila mmoja aanze kuongea. Manwar wuod Jehova. Bwana mfalme wa Jehova. En emosewale. Ashateuliwa. Nying Yesu ja Nazareth. Yeye Yesu Mnazareti. Kata obedo ajuoga madalau. Kani mganga ya kwenu. Mapakore ni nosedhi mabor. Anajisifu ameenda mbali. Ng'ama odhi Tanzania ok odhi mabor. Yule ameenda Tanzania hajaenda mbali. Ong'wedo manoboke to sare bamne gi wembe to duogo. Kanua matawi na anarejea nyuma. Wan kod kama ka ng'ato chope. Kuna mahali mtu akifikia. Anyuola biro manye e kemba. Watatafuta mahali pa Sabwa. To onge ng'ama noyude. Hakuna yule atampata. Iluongo ni Yesu jatelo. Eta Yesu kiongozi. Chokruok ting' lweti malo. Mkutano inua mikono yako. Ting' lweti malo teko wuotho. Mkono nguvu yatembea. Awacho ni ting' lweti malo. Sasa inua mikono. Nyasach jo Amonde. Mungu wa Amonde. Nyasaye matimo. Mungu anatenda. Awacho ni ting' lweti. Nasema inua mikono. Kata tuo manie iyi. Anataka huko hapa ndani. Yesu timo theatre. Yesu afanya theatre. Kata wang'i odinore. Macho yake imezuilia. Yesu yawo. Yesu afungua. Kata iti odinore. Masikio yako ni kisii. Yesu yawo. Yesu afungua. Kata ing'ol gi iyi. Kani kilema kwa tumbo. Hey! Ai. Kata juoga nokawo tiponi. Ana mganga achukua kivuli yako. Oloso go dala. Katengeneza nao boma. Nying Yesu ja Nazareth. Jina Yesu Nazareti. Chokruok ting' lweti malo. Inua mikono. Ting' lweti malo ne Yesu. Mkono juu kwa Yesu. Song mbele, song mbele, song mbele. Songa mbele, songa mbele. Song mbele, song mbele. Songa mbele, songa mbele. Song mbele, song mbele. Songa mbele, songa mbele. Everybody songa mbele. Kila mtu asonge mbele. Song mbele. Songa mbele. Song mbele. Songa mbele. Awacho ni song mbele. Sio songa mbele. Song mbele. Songa mbele. Jitetetetete. Watu wote, watu wote. Song mbele. Songa mbele. Song mbele. Songa mbele. Aika michungano. Na mahali umesimama. Song mbele. Songa mbele. Nyasaye osebiro. Mungu wetu anakuja. Song mbele. Songa mbele. Ineno. Unaona? Kama ichung'eno. Mahali umesimama. Kaw yie. Chukua imani. Kaw yie. Chukua imani. Go chonge piny. Piga magoti. Go chonge piny. Piga magoti. Go chonge piny. Piga magoti. Ng'ama chonge piny. Piga magoti. Go chonge piny. Piga magoti. Ilone migo chongi. Piga tu magoti. Kama ng'ich ni migo chongi. Mahali baridi piga magoti. Kisego chonge piny. Ushapiga magoti. We kulo wi piny ka Muislam. Usinamishe kile kama Muislamu. Waislamu mang'iyo piny wakia gima ging'iyo piny kuno. Wazao wanaangalia sisi wanaangalia nini? Adwa ni ng'i Calvary tir. Na kuangalia Calvary dhahiri. Ting' lweti ariyo malo. Inua mikono yako mbili juu. Ting' lweti ariyo malo. Inua mikono yako mbili juu. We ng'iyo ng'ato. Usiangalie mtu. Mi wang'i nyim Yesu. Peleka macho yako mbele ya Yesu. Kata kineno. Ka ukiona. To polo dwa neno pi wang'i. Pia atakuona machozi. Kama igo chongino. Mahali umepiga magoti. Chak wacho ni. Anakuita Yesu. Chak wacho ni Yesu. Anakusema Yesu. Kecha godhiambo. Leo na jioni. Kama igo chongino. Umepiga magoti. Yesu. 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 En gi teko, en gi teko. Kuna nguvu. En gi teko. Kuna nguvu, kuna nguvu. Gaga chungi kanyo. Piga magoti hapo. Yie ya. Kubali tu kwa roho. Ni Yesu osetimo. Yesu ashatenda. Yie ya. Kubali kwa roho yako. Ni geno oseduogo. Tumaini asharejea. Yie ya. Kubali tu. Achayo oserumo. Roho imeisha. Yie ya. Kubali tu. Kawuono achango. Leo napona. Teko ero wuotho. Yatembea. Teko manochiero Yesu. Kufua Yesu. Ogolo piny jomotho. Aitia wafu. Donjo e pap. Ah, ingia kwa uwanja. Donjo e pap. Ingia kwa uwanja. Teko no donjo e pap. Nguvu ingia kwa uwanja. Chango joma tuo. Ponya wagonjwa. Gony jomotwe. Fungua waliofungwa. E nying Kwa Yesu. jina la Yesu. E nying Kwa Yesu. jina la Yesu. E nying Yesu. Yesu. E nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. E nying Yesu. Kwa jina la Yesu. Teko ero. Nguvu ndio hiyo. Teko ero. Ndio hiyo. Teko. Very power. Teko. Power. Teko. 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 Nyalore. Wezekana. Nyalore. Wezekana. Yes. Holy Ghost. Fire. Moto. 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 Nyalore. Wezekana. Nyalore. Wezekana. Eligios. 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 Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Ting lweti malo ne Yesu. Ting lweti malo ne Yesu. Inua mikono juu kwa Yesu. Joma osegonyo dok koni. Wale wamekombolewa rudi huku. Joma ogo chonge piny chak ichung' malo kendo. Wale wamegoteka, hebu simama tena. Chung' malo nyadichiel. Simama tena mara moja. Chak ichung' malo. Simama hebu mara moja. Joma teko koni. Kik iwuog e chokruok. Usitoke kwa mkutano. Kik iwuog e chokruok. Usitoke kwa mkutano. Pawni godhiambo. Uwanja huu jioni. Ere ng'ama dok ode ka Yesu owaro? Nani anarudi kwake kama Yesu amemwokoa? Ere ng'ama dok kode gi Nani Yesu anarudi kwake ka Yesu owaro? kama Yesu amemwokoa? Ere ng'ama dok kode wacho nane dok kode gi Yesu? Nani anarudi anasema narudi na Yesu? Joma dwaro mondo odok e utegi gi Yesu ka Yesu owaro bi mbele ka. Wale wanataka warudi na Yesu kama ameokoa, songa mbele. Kik iwe ng'ato dhiri bi abia ing'eyo. Usiache mtu akusukume, hebu songa, tunajijua. Wacho nane dok gi Yesu ode bi. Bi piyo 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 piyo. Kuja Dhood ng'wono oyawre bi piyo. Bi piyo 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 piyo. Bi piyo wene ujogo nafas. Maku makuru waya makuru waya thum ro yere. Makuru thum makuru thum. Yes. Joma jo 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 chorika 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 joma kawo Yesu dhogo. Songa tu, songa tu, songa tu. Ka in gi tuo moro amora mosesandi aming'a donjo ka. Kama kuna ugonjwa umekutesa, kuja kwa uwanja. Ka in gi tuo mosesandi ibedo Kama kuna ugonjwa umekutesa, kata iting'o yie mar nyathini moro matuo bigo. hatumebeba imani ya mgonjwa kuja nayo. Kata iting'o yie mar nyathini moro matuo bigo. Hatumebeba imani ya mtoto wako mgonjwa kuja nayo. Joma kawo Yesu bobika. Wale wanachukua Yesu kujeni Kawuono leo, jachien odong' gi lwete nono. shetani baki na mkono tupu. Kawuono Leo pinyruodh darkness mfalme wa giza odong' gi lwete nono. baki mkono tupu. Ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye to Ndiko hulo gi lewe. nasema nakubali kwa roho yako. Ng'ato yie gi chunye to hulo iwe atieko mera. Ng'ato yie gi chunye to hulo gi lewe Teresa. Mtu anakubali kwa roho yake, ananena kwa ulimi, anakombolewa. Kaka idwa kawe ni kaka ne wayude. Yesu anataka kuichukua ndio tuliipata. Kendo nitie yie ma kolimo chuny ng'ato Kuna imani ikitembelea roho ya moto, pi wang'e nyalo chwer ka aora kokia gima pi wang'e kokia kaka pi wang'e biro nikech teko mamiyo pi wang'e chwer nodonjo kuomi. machozi yake yanadendeka pasipo kujua jinsi inakuja, manake nguvu ndio imeingia kwako. Ting lweti ariyo malo ne Yesu Ruoth. Na mikono miwili kwa Yesu, Kendo teko mabiro wuotho kani nguvu itatembea hapa. Pinyruoth morado godo kuomi wang' noyiech matindo tindo. Ufalme wa giza utakutana nayo patararua ndogo ndogo. Joka machore u machiegni wadwa konyo jogi lamo. Wenzetu tusonge karibu, nataka kusaidia watu maombi. Jotich Nyasaye te nyaka jotich Nyasaye joma joma joruoth man kanyo songuru machiegni wadwa konyo jogi lamo. Watumishi wa Mungu mpaka watu wa Mungu msonge karibu. Ka in ng'ama owar chien kanyo kata ok owar tidhiga e kanisa ka wuoyo kodi ting'iya mano we kaka itimoga pastani itimo makosa nyisa ni luoro mar wach Nyasaye awacho ni jogo te auru kanyo. Kama umeokoka ama hujaokoka, kuja mbele, usionyeshe madharau. Choriuru ka wadwa konyo jogi lamo Nyasaye. Songa mbele, nataka kusaidia watu kuomba Mungu. Jomilene luongo to ok bi kagi dwang' giwinj ni pogo soda ka dwang' giwinj kobiro mowach ni omadho Coca-Cola mang'ich. Wale naita wakuja wakisikia nagawa soda, ungesikia anasema nakunywa Coke baridi. Ai mwalo kanyo churi ka wadwa konyo jogi lamo Nyasaye. Toka hapo nyuma, songa, nataka kusaidia watu kuomba Mungu. Everybody come close, come close, come close. Kila mmoja songea karibu, songea karibu. Waya, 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 waya. Ting' lweti malo ne Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Eh, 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 ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, Tinge badi malo. ni wewe Bwana, ni wewe. Eh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, Eh. ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Owinjore, wating'e malo Yesu owinjore, wating'e malo. Yes. Owinjore, Wating'e, wating'e malo, owinjore. Ting'e badi malo. Wating'e malo. Bwana owinjore nwa, wating'e malo Yesu owinjore, wating'e malo. Owinjore, Yeah. wating'e malo, Owinjore, owinjore. wating'e malo. Jambo owinjore nwa, wating'e malo Yesu owinjore, wating'e malo. Owinjore, wating'e malo, owinjore. Wating'e malo. Jambo owinjore nwa, odhiambo masani Yesu owinjore, wating'e malo. Owinjore, wating'e malo, Owinjore, wating'e malo. Jambo owinjore nwa, wating'e malo Yesu owinjore, wating'e malo. Owinjore, wating'e malo, owinjore. Wating'e malo. Simba nyaka miduo, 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 Simba nyaka Usipichunya Simba Ting' lweti malo ne Yesu Simba nyaka miduo. miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Osekonya Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka Ene molocho Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka Kata sani Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Atelo Simba nyaka miduo, Simba nyaka Eduong' ndalo Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo, Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Yes. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Joma tuo chango sani. Yes. Joma tuo chango. Joma tuo chango sani. Wagonjwa wanapona sasa, Joricho waro sani. wenye dhambi wanakombolewa sasa. Ting' lweti malo ne nyadichiel ne Yesu. Toa mikono mara moja kwa Yesu. Adwa neno kiwuoyo kod Ruoth. Nataka kuona ukinena na Bwana. Everybody wherever you are pray. Kila mmoja mahali ulipoomba, Kamoro amora ma intie adwa winjo kilemo. popote ulipo, nataka kusikia ukiomba. We ng'iyo ng'ato chak lemo lem lem. Wacha kuangalia jirani, omba omba. Kama ichung'e no lem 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 lem. Mahali umesimama, omba omba omba. Everybody pray pray pray. Kila pray. mmoja omba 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 omba. Lamwa lam matek yakwa. Omba kwa sauti, omba. Dak awinj duondi. Bwana, sisikie sauti. Polo dwa winji. Mbingu nataka kusikia. Wach ni Yesu kecha. Sema Yesu ni rehemu. Ng'ato ka ng'ato luongo wuon. Kila mmoja nene mwenyewe. Ka waonge thuolo mar kia ni fuata nyuma yangu. Hakuna atufuata nyuma yangu. Ah! Hapana. Ng'ato luongo kende. Mtu anatoka mwenyewe. Wach ni Yesu kecha. Sema Yesu ni rehemu. Rabi ne madwari. Rabi wende nakuhitaji. Wach ni Yesu dwari. Sema Yesu nakuhitaji. Yesu kecha. Yesu ni rehemu. Dak awinji kiwuoyo kode. Bwana, sisikie ukinena naye. Yes, kamano, kamano, kamano. Hivyo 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 hivyo. Continue praying, continue praying. Omba tu zaidi, omba zaidi. Continue praying, continue praying. Zidi tu kuomba, zidi kuomba. Continue praying, continue praying. Zidi tu kuomba, zidi kuomba. Continue praying, continue praying. Zidi tu kuomba, zidi kuomba. Continue praying, continue praying. Zidi kuomba, zidi kuomba. Continue praying, continue praying. Zidi kuomba, zidi kuomba. Ting'o lweti malo ne Yesu. Na mikono juu kwa Yesu. Simba nyaka miduo. Eh, simba nyaka miduo. Osekonya simba nyaka miduo. Eh, simba nyaka miduo. Eduong ndalo simba nyaka miduo. Eh, simba nyaka miduo. Ine milocho simba nyaka miduo. Atoro simba nyaka miduo. Osebichunya simba nyaka miduo. Eh, simba Ting'o lweti malo simba nyaka miduo. Teko wuotho. Teko polo wuotho. Nguvu ya mbingu inatembea. Teko wuotho everybody. Tembea kila mmoja. Simba nyaka miduo. Eh, simba nyaka miduo. Eduong ndalo simba nyaka miduo. Osekonya simba nyaka miduo. Ine milocho simba nyaka miduo. Eh, simba nyaka miduo. Osebichunya simba nyaka miduo. Kamano. Hivyo. Makru mama ni nyathi. Ting'o lweti malo ne Yesu nyadichiel. Na mikono kwa Yesu mara moja. Aneno ka Yesu waro ji gi teko maduong'. Naona Yesu anakomboa watu na nguvu kubwa. Aneno ka Yesu waro ji gi teko maduong'. Naona Yesu anakomboa watu na nguvu kubwa. Yesu waro gi ji teko maduong'. Yesu anakomboa watu na nguvu kubwa. Mama no teko osemulo kik ogore pi. Huyo mama nguvu imemshika usimame. Omera, omera konyuru kijana no biro go mama no piny. Hey. Ere asas mamine. Wapi washomanzi akina mama? Asas mamine ni kanye gai. Washomanzi akina mama wako wapi hapa? Ting'o lweti malo ne Yesu Ruoth. Na mikono juu kwa Yesu. Awinjo teko moro kawuotho ka manyien. Nasikia nguvu mpya inatembea hapa. Chokruogni Kwa hii mkutano ok rum kapod in the same kaka nyocha in. haitaisha kama uko sawia jinsi ulivyokuwa. Joma tuo chango e chokruogni. Wagonjwa wanapona kwa hii mkutano. Ting'o lweti malo nyadichiel. Na mikono mara moja. Ting'o lweti malo nyadichiel joma tuo chango. Na mikono mara moja, wagonjwa wanapona. Joma tuo chango in the name of Jesus. Wagonjwa wanapona Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Be healed by the power of God. Kwa nguvu ya Mungu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of makuru mama ne, makuru mama ne. Shika wewe mama, shika Makuru wewe mama ne, makuru mama ne. Shika wewe mama. Ere asa, asa ere. Watu washoma. Yes, the power has touched them. Hiyo nguvu imemgusa. Ting'o lweti malo ne Yesu Ruoth. Na mikono kwa Yesu mfalme. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Get out, devil. Nguvu ya nguvu. Yes, teko nitie mawuotho. Hiyo nguvu yako inatembea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Ting'o lweti malo ne Yesu Ruoth. Na mikono juu kwa Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Yeah.